fwenyo jotuo kod goyo picha fuondni mag del kama tuochego nitie kaluwore gi konyruok mar lony manyasani ka opogore kod kaka chon kama lony machon ne ok nyal konyo jotuo yango hie kuonde ma tuochego oponde. The scanner is set, or the AI is enabled in such a way that if this patient really has aortic dissection, but even on top of the aortic dissection has features of tamponade or life-threatening features that are picked, the AI potentially can detect that and alarm the ordering doctor or ordering physician to take this patient's case urgently and to take the patients, if needed, to quickly rush them to the theater if that is where they have to go. Kuna speed ya juu kabisa. Kitambo tulikuwa tunatumia 64 slice ambayo speed yake ilikuwa ni ya polepole na tungeweza kuchukua muda mrefu sana kumaliza mgonjwa mmoja kufanya picha. So kama kwa sasa tunatumia kama muda wa less than 1 minute kumaliza scan moja, na kitambo ungeweza chukua more than 1 minute kumaliza mgonjwa mmoja kwa picha moja. Alafu pia kwa hii CT scan mpya image quality yetu imekuwa improved sana. Kawasuru ranjo weche motene kod mago mag pur. Jopur manitiere gwenge mag ugwe mar piny Kenya koro ikwayo mondo ti kod kothe mopodhi mar medo yuto magi kuwuok e puothe. Koloso Machakos e kinde puonjo jopur motelo ne kinde mag pidho cham, Director mar kambi mar Bayer East Africa John Kanyingi oyangone chal mar kor lwasi ma osebedo kalokore kinde ka kinde e gwenge mag Ukambani. Koro biro chuno jopur mondo ti kod kothe mopodhi. Omedo ni kothe mabandia osebedo ka kelo lal ne jopur ahinya to e kinde ma nitiere pek mar ngima, kendo winjo bende gitudore kod duol mar Kefis mar neno ni kothe mabandia oked godo e chirni ma pacho ka. Fixed seed, as you've pointed out, is a big challenge to the farmers because it does not only destroy the farmer, confidence in what they are growing, but also you can imagine a farmer going through a whole season with fake seed and therefore they do not get what they were planting for. Means it's an economic challenge. It's also heartbreaking to find the smallholder farmers who rely on this maize seed for their food. So what we are doing is, in collaboration with the government, and here I would probably just speak out Kefis, we run a campaign of counterfeits to sensitize farmers against counterfeit seeds. How do we ensure that our farmers have the right inputs? Then secondly, of course, getting the right input is one thing, but also ensure working with our distributors, our retailers across the country to ensure that, in as much as the seed is available, but it's also accessible to farmers in the right quality. Wasuru nyakwara mogi kamoiro ni kar tiego jopuonj ma Aberdare manitiere kar chung'od bura ma Ndaragwa e kaunti ma Nyandarua koro biro yudo dongruok mar gedo mag kar nindo mag jopuonjre ma ting'o orofa beach mabende nitiere kod nyalo mar ting'o otendni 680. Gedono ma ichano tim kod $346 ibiro chwal kod bad migawo mar sirikal motenore kod weche mag dongruok ka otengi kod agulu mar NGCDF Mandaragwa. Bang' gedono rumo, igeno ni kar nindono biro konyo e chwalo kata e tieko achiedh nade mosebedo kaneno e kind jopuonjre ma kwan gi osebedo kamedore e kar tiegruogno. We have a gate in this project, gate house. Under housing ndio hii project imekuja kwetu. So kila mara tufikirie maendeleo. Kila mara tushikane na kiongozi wetu ambaye analeta maendeleo katika area yetu. Because we will not only have the classes completed, but we will have a hostel that hosts 680 students. Amen? Yes, 340 for women, 340 for men,
Ladies and gentlemen, the first time I came here, it was quite shameful that no institution with only more than 600 students. I'm happy to announce that today the population has gone beyond 800. Nakoromogiorani wadhi achiel kachiel nyaka od bura mampacho ka kama seneta mar county ma Nairobi Edwin Sifuna loso kotenre kod winjruok manyobedo e kind sirikal mamalo ka achiel kod tend county ma Nairobi mano ne gitiyo e tuch achiel e jiwo dongruok paro ma en godo en mane kaka seneta mar county ma Nairobi winjane kaka Sifuna twak giesani. Head of State and the Governor of Nairobi signed what was dubbed a cooperation agreement ostensibly to cover some critical areas in the functions of the county government. As you are aware, Article 96 of the Constitution places the responsibility of defending counties and their governments on the Senate in which I serve. Article 186 of the Constitution of Kenya and Section 5 of the County Government Act define the roles of the different, setting up clear boundaries for functions of the two. Additionally, the intergovernmental the framers of the Constitution in conceiving these clauses intended devolution to work and thrive for the people without deliberate regression that would result in the national government purporting to step in to rescue devolved units. President Ruto in his speech at the signing claimed that the same was pursuant to the Urban Areas and Cities Act, a legislation put in place prior to the implementation of devolution. He claimed the cooperation agreement was, in his words, 14 years late, forgetting the fact that he has in fact been at the helm of political leadership in all those 14 years, first as deputy president from 2013 and now as the president. One wonders why he has just suddenly become aware of the Urban Areas and Cities Act less than 18 months to the 2027 elections. From the onset, I wish to state that my office was neither involved nor consulted before this decision was taken. Indeed, the so-called cooperation agreement itself acknowledges that no public participation was conducted prior to the signing yesterday, a violation of the Constitution that is too egregious to ignore. To then provide in the same agreement that it would be subjected to public participation after the fact is not only disrespectful to the people of Nairobi, but the clearest indication that it is anything but what we are being told it is. What's worse, the agreement is meant to take effect within 14 days, and one wonders whether any meaningful public participation can be had in such a short period. The agreement in clause 6.2, in fact, states anticipates the outcome of the proposed public participation, limiting it to amendments and forgetting that the people in their righteous might have the option of rejecting the whole agreement in toto during that public participation. Secondly, the steering committee established to oversee the agreement is very national government heavy. Of the 12 members of the committee, a whopping 2/3 are appointees of the national government. From its structure, the governor will play subservient to the prime cabinet secretary, making Sakaja effectively the new deputy governor of the county of Nairobi. This, to me, is not cooperation, but a takeover. Thirdly, just last week, the governor of Nairobi City County, Johnson Sakaja, in his address to the County Assembly of Nairobi, derided what he termed the NMS experiment that left us with a Kenya shillings 16 billion hole in pending bills and vowing to never engage in similar misadventure. I wish to remind Governor Sakaja that the Senate in fact directed that those NMS pending bills were the responsibility of State House, from where he was speaking yesterday, since the accounting officer for NMS was the comptroller. He should have used the opportunity yesterday to remind the president that thousands of contractors and workers are still owed money by State House and their livelihoods remain in peril as Ruto continues to ignore them. This agreement is a blatant continuation of the NMS model and with it the culture of unpaid bills, weak audit systems and unbridled corruption. Fourthly, it is in the public knowledge that the national government owes Nairobians over 100 billion shillings in unpaid rates and other payables from national government institutions. Ruto throwing around the figure of 80 billion as a symbol of his generosity to the people of Nairobi is nothing but a ruse. Fifthly, the national government continues to hold on to functions that are solidly county functions under the 4th schedule of the Constitution. For instance, the Constitution recognizes only 2 levels of roads, and that is national trunk roads and county roads. Kenyans must note that national government agencies like Kura and Kera continue to insist on doing roads in Nairobi when they clearly need to hand over those roads and the attendant resources to the county government of Nairobi.
In fact, the late Baba Raila Amolo Odinga repeatedly called for the disbandment of these two agencies, going so far as including the full unbundling of the functions in the MOU he signed with President Ruto in March of 2025. Ruto continues to not only ignore that MOU, but to actively violate it as demonstrated by the so-called cooperation agreement. In addition, there exist constitutional and legal ways to channel funds to specific counties in recognition of their unique needs and status. These include additional allocations and conditional grants. Examples of these grants include grants to counties to construct headquarters and industrial parks. By the way, you should know Nairobi doesn't receive any of those funds, but other counties receive. If indeed we needed national government to build a world-class market at Gikomba, we can channel resources to the county government of Nairobi to build that world-class market through similar instruments. Lastly, it is my considered view that arrangements such as NMS and the proposed cooperation agreement unnecessarily obfuscate and complicate oversight and accountability processes by the assemblies, the Senate, and the Office of the Auditor General. The President at every turn dismisses concerns raised by both the people and their representatives as noise. He asked those with alternative ideas to give those ideas. Mr. President, I have said before that it is possible to govern and achieve development within the confines of the law, and I want to demonstrate this today. Here is what I would have done. Number one, direct that all national government agencies that owe monies to the people of Nairobi immediately clear their obligations, which are in excess of Kenya shillings 100 billion, and let the County Assembly of Nairobi ring-fence those monies towards development projects, including roads, markets, drainage, garbage collection, and the payment of pending bills. By the way, Nairobi still holds the highest amount of pending bills, over 100 billion shillings, so that if we were paid the 100 billion shillings that the national government owes us, we can clear those pending bills. Number two, immediately transfer all county functions to counties in accordance with the Constitution and the MOU that you signed with Raila Odinga. Dissolve Kura and Kera as per his advice and channel all their budgets to the Nairobi County government to do our roads. Number three, utilize existing legal instruments such as Kara and conditional grants to channel additional funds to Nairobi for streetlights and markets, noting the unique security needs of the capital county. 4. Direct Treasury to honor the disbursement schedule passed by the Senate that legally requires them to transmit county shareable revenue by 15th of every month. You have heard us in the Senate complain of frequent delays, and the Council of Governors as well, frequent delays in disbursement of the shareable revenue, which is part of the problems, the causes of the problems in the counties. And you have heard that a state institution such as State House has already expended its entire budget 4 to 3 months before the end of the financial year. Yet, county governments are behind 3 to 4 months in terms of receipt of their allocation. So you see, Mr. President, it is possible to remain faithful to your oath of office. We want development, but only if undertaken in strict accordance with the Constitution. This is, in fact, is the very foundation of leadership. I want to take this opportunity to urge both parties, my Governor Sakaja and the President, to shelve this agreement in the public interest and maintain fidelity to the Constitution through those ways that I have suggested to them. I thank you. This is my statement. I will take questions, if any. Yes. My name is Abdiaziz Hashim from KBC. Given that you have talked about the legal breaches following that particular collaboration, could we be seeing you moving to court or taking any legal action? Yes, the agreement is expressed to take effect within 14 days. Now, I have publicly called on them to explore legal and constitutional means to be able to achieve all the things that they wanted to achieve in that agreement. If it is not possible for them to consider this request by the Senate of the People, we will use all available means, legal and otherwise, to be able to enforce adherence to the Constitution, including through our Senate committees. And this matter will find itself in the floor of the Senate very soon, as you will see. Nakoro mogimano twak mar Senator mar County ma Nairobi Edwin Sifuna kaloso winjruok mane obedo e kind sirikal mamalo kod mar county eneno ni gitiyo kanyakla e chwalo dongruok ne oganda ma nitie e county ma Nairobi. Wasudo medruok maga chan e county ma Laikipia pod medo kelo midhiero e sekta mar somo ne jopuonjre manyiri kathoth gi kinde ka kinde rem yudo omenda mar nyiewo taulo mag ria. Koloso e kinde mane ochiwo taulo mag ria e gwenge mana Nyuki, jaod bura ma Laikipia Jane Kagiri
oyango ni nitiere moko kuom gwenge ma nyithindo manyiri pod tiyo kod obok e kinde ma gintiere. Giri oyango kokalo e omenda mar ngaf ni biro chiwo taulo mag riang' sikunde maromo 290 manitiere e Laikipia mano ni nyithindo manyiri oyudo taulo makare kod mago ma yawuoyi e kinde ma gisomo. Tuko na program ya kuhakikisha all our girls wako na sanitary towels because saa zingine tunasahau there are people who struggle. Kuna sehemu katika Laikipia County there are students who use leaves, wengine wanatumia vitambaa, wengine wanakosa kwenda shule siku 5. Ukifanya siku 5 kwa kila mwezi, in a whole year that child will have missed school for almost 3 months. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja tunafanya ili tuhakikisha wa girl children go to school, wanapata elimu na wanapata masomo vile inavyotakikana. So I look forward to completing the whole Laikipia County tour, visiting all our schools and even mentoring our students and telling them we believe in them and we know they are going to succeed in their education ili nchi yetu iendelee mbele. Jopuonjre e kar chung'ur bura ma Changamwe Mombasa ne ochako chenro mare yudo tiegruok e wi wach jiwogi e weche mag somo kendo tang' gi weche ma kidekruako gi timbe mag jore kaachiel kod tiyo gi yedhe mamero ji. Jaod bura ma Changamwe Omar Mwinyi ochako chenro makamano mar ndalo machuok bang' komanda mar obila makadho nam chumbi golo chik ni obila mondo mi ochwad gi magina jogo ma itudo kod timbe jore. Romono nobagi Magongo Hall okelo kanyakla jopuonjre mawuok e sikunde mopogore opogore mag sekondar ma Changamwe kaachiel kod jolony mane ojiwo jopuonjrego e ber somo kod midhieche matimore manyalo tudogi kod timbe mag njore. Drugs and of course substance of abuse as a result of idling. So if the students are engaged in education, then there's no room for such things. And we also need to tell ourselves that the only way we can compete with the rest of the world is by engaging in education, in investing in education. That's the only way out. Otherwise, if you see gangs operating anywhere, it means they have discarded education. They have actually given education a backseat and concentrated, of course, on things that, of course, bring us to this kind of, what I've encouraged them to be is to be resilient, to be determined, to believe in themselves, and always work hard. Those are very important aspects in life. For you to advance in your career, you need to be doing all that. To all students who are maybe watching or listening, I also encourage you to not give up on yourself. I mean, life happens, don't look down on yourself, always continue working hard and believing in yourself. The learners got the opportunity to learn and to be motivated on the importance of striving, working very hard, despite the challenges that they may have. It doesn't matter where they began from, but they can make it in life. I got this wonderful book. I love this one of them most all, of Girl Child. I am really motivated by the author and about girls. Erokamano Nyakuramogi, adwani mondo mi akaw yweyo matin kaso waduogo kage twak marwa achiel kachiel. Winjo kaka weche medo dhi nyime ka wang'iyo mag somo, wang'iyo mag dongruok mopogore opogore ka bende seneta mar kaunti ma Nairobi Edwin Sifuna bendo loso wach winjruok. Odiochieng' kata okinyi ma kawuono an gi mor mar bedo koda jatend migawo mochung' ne weche mag wuoth kaachiel koda apida kata dongruok mag gedo ma itimo e chuny boma ma Nairobi ka kod gwenge mamoko miluongo ni Wax. An ka koda Ibrahim Auma ma en jatend migawo ma ochung' ne weche mag wuoth e kaunti ma Nairobi. Osedonjo e studio ka Mheshimiwa Waziri machiegni ahinya e Ramogi TV kuom thuolo machielo. Erokamano George. Weche osewachore mathoth ahinya e weche mag wuoth Nairobi. Koth bende koro chako chwe. Magi gin achiel kuom gik makelo ng'ikruok e weche mag wuoth ahinya to e boma ma Nairobi kaachiel kod alwora mare e kaunti. Kaluwore ni samoro chieng' nyalo bedo marieny ma kuonde mag pi kale nyalo bet ni odinore matin. Ang' ni nyiswa chenro ma uketo mar ni wuoth ma Nairobi bedo manyamonge ne jawuoth. Ng'ur bende osebedo kuom jowuoth moko ni nderni ok ogor makare. Kuonde mwanyalo wuothe ok wang'e ni dwa keto dareche ni ma ji kalo gi oko malo.
Jomoko bende samoro apisa bende wacho ni yudo ka ng'ato nani kae to kama unjo bende ng'ato kalo gi malo to ochiachia kama gari unjo bende luwe bende oriore mana gi geche kanyo. Gin weche modhi wuoyo nyakwara mogi wan ka kod jatend migawo mochung'ne weche mag wuoth kaunti ma Nairobi Ibrahim Auma kendo odago kod mbaka ma bang' yueyo machuok kende. Ma en mbaka romo iwacha wacha kik dhi mabor. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak mobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre. Gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bayi. Sunflower en kit cham ma ok dwa tich mang'eny. Bende ok odwa pesa mang'eny. To yuto ne to ber. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Madwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringaringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho, wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mipok nino teko. Time seche te. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi.
Erokamano nyakora mo kaka ne wasingo ni wadhi bedo gi twak kod jatend migao mochung' ne weche mag wuoth e boma kata kaunti ma Nairobi, mangima, ok mana e boma ma Nairobi kende, kaunti ma Nairobi mago ting'o koda ka thenge mar chuny boma e kuonde dak mamoko bende mayudore e kaunti ma Nairobi. An ka kod waziri Ibrahim Ngoya Auma kendo odani mondo wago kode mbaka. Waziri, ka thuolo mar moso nyikwara moga jwang' duto te kachiel kod jo Nairobi okinyi ma kawuono en okinyi mang'ich, koth ochwe otieno, ndalo ariyo gi koth osebedo ka chwe Nairobi ka. Erokamano kendo piny ng'ich, ineno kata kaka rwakora. Yes. Nyikwara mogi amor kuom bedo gi twak kodu karuore gi nyakalondo mar Ramogi kaendi. Mana kaka George osekonou, an iluonga ni Ibrahim Nyangoya Auma. Ane minister mochung' ne weche mek yore apida to gi weche mek transport or weche mek yore apaya e kaunti ma Nairobi. Erouru kamano. Waziri, mokwongo wachak gi gima ne otimore nyoro. Nyoro ne jatend piny kachiel kod governor obedo kod romo State House Nairobi mar timo winjruoge moko. To jopiny kaluwore kod samoro lipode mawuok wacho ni Sakaja, maen gavana ma Nairobi, okawo ting' omiyo sirikal mamalo, nyiso ni tich otame. Mano kaka samoro jopiny moko nyalo paro. Winjruok manyo bedo ni en ang'o? Erokamano George, kachako to adwa nakoni ni kane adonje kaunti na adonjo kaka minister mochung' ne jotich. Yes. To kane wabedo minister mochung' ne jotich, achiel kuom kwayo mane amiyo governor mondo mi odhi obed discussed at the Council of Governors ne en ni osara ma Nairobi ok inyal pimo go osara mek counties mamoko ma ok anyal luongo e studio kaendi. Iyudo ka jatich ma Nairobi yudo osara maromre gi osara ma jatich ma nie county mamoko go endo onge. Koro kane wandiko proposal mondo mi ng'iye jogi nikech ng'ani en oidho transport ngima bi ng'eni ni male Nairobi. Tiyudo ka chiko wacho ni osara nyaka bed mana osara maromre. Kanye kama ne wachake e weche mek fuondo kaka wanyalo yudo kony apart from pesa ma county yudo mondo mi county otim godo gik monyalo timo. Yes. E county ma Nairobi king'iyo tibiro yudo ni kuom pesa ma county yudo ma mondo mi otim godo migao mek county en pesa ma pod this kabisa kaluwore gi gik miluongo ni migao mek infrastructure ma Nairobi nitiere godo. Kichak ing'iyo health, kichak ing'iyo weche mek somo, kichak ing'iyo weche mek environment, iyudo ka pesa cha ok en pesa marom. To kane twak no ter kucho chonde to aparo ni jogo nokono governor wani oherore kende ma en wach mane wawe, to kata kane wawe kamano to en wach mane wachako luwo e tok chiel mondo mi wabed ni Nairobi nyalo mi special attention. To kichak idhi kendo e chik miluongo ni Urban Areas and Cities Act, daraja mar 6 kanyendo. Kako wacho ni Nairobi apart from county gi migao mek county, migao 13-14 go, en gi migao moko 4 ma chik ni ochako miye ni nyako make sure ni otimo. To migao gi endi mondo mi tim gi gin pesa. Migao kata mana 14 mek devolved migao mek counties gi gimbe gin mana pesa. Tiyudo ka migao 4 mochako mede gin to onge pesa mabiro kuome. Mokwongo en migao mar ng'iyo ni weche mek infrastructure to sustain the seat of power ma ting'o loch mamalo mar sirikal mamalo. Nikech sirikal mamalo kuku mare nitiere Nairobi. Ni Nairobi. Kendo chik no wacho ni piny maduong' kabisa mar Kenya en Nairobi. Yes. To Nairobi nyaka ta kaka dita counties. To kuom bedo capital city magi gik monego beni Nairobi timo. Ong'i weche mek infrastructure, ong'i weche mek biashara, okelo fuonde manyalo miyo biashara timre maber. Uchako ket kaya chande ni Nairobi nyaka ng'i weche mek migao mek pinje maoko manigo ofisegi kaendi. Yes. Gigi gin king'iyo chik okelo gini mondo timgi to gin gik madwaro pesa. Koro mane gima ne wachako luwo. Wachako wacho ni migao idhi timiyowa pesa kaka Nairobi watiyogo ni en mana mek chik gik moko 14 ma chik owacho monego bed ni counties mamoro amora katimo. Tidhi yudo ka gini nodhi oketo Nairobi ma Nairobi ing'wenyo ne mana pesa kaka iluongo ni gine kaka di ng'wenyne counties mamoko ka nitiere formula moro mitiyo godo.
koro kose go formula chane to wachi Nairobi imbe koro kawa koro ok inyal bi complain ni achako meda nikech an gi migawo mochako medore saidi. Koro en gima county government oseluwo kabisa mondo mi sirikal mamalo nikech sirikal mamalo samoro nigi pesa ma ginyalo yude change mamoko mar county chande to yudo ka en change ok donge change ok nyadonge. Koro maendi an kaka minister motelo ne barabara apuogi ni kabisa nikech en gima dhi miyo wami jopiny services. Jopiny ne oyiero governor to wan be nomiwa tich mondo mi wahakikisha ni mondo mi services gi yudi. Koro gima notimore nyocha ne ok en functions make county ni ne obedo transferred. Ena agreement mondiki mondo mi koro kata sirikal mamalo tiyo gi pesa nikech kata bed gitiyo gi pesa to nyaka bi penjgi ni to pesa ni utimo nade ni nwatiyo go kuom Nairobi County to siemnwa e budget ka indi be nitiere gama be nitie winjruok ni kata mana budget line nitie gima iluongo ni budget line e budget ni to sama nondiko budget siemnwa kama nondiko Nairobi ni onge. But sani koro yot mondo mi kata ka sirikal mamalo tiyo gi pesa ma gisetiyo gi pesa mang'eny mamana dwani mondo kendo pod gitiyo godo inyalo wach ni wan ga agreement mane wandiko ma wanyalo konyogi tim achiel ariyo adek mondo mi jopiny oyud services. Alright. Kamano. Erokamano ahinya. Ilero kaka winjruok ni dibet en tudruok mar tich. Yes. Ikind sirikal mamalo gi ma Nairobi. Owere kod mano koth nyocha kochwe ndalo ariyo mokalo koth sebedo kaburore Nairobi ka kendo niwacho ni kata mana kitwakruok mari nyiso mano ni piny ng'ich oko kendo koth bende medo chwe. Kinde ka koth chwe to Nairobi weche mag wuoth samoro nyalo bedo gi pek. Nyaka sama wantiere ni ikruok kata wach chenro mag wuoth e Nairobi inyalo miuri atamalo adi kaka jatend migawo mochung' ne weche mag wuoth ndara kaachiel kod were mag apida kata gedo mag yore mag tudruok makamago. Kuom mwasetimo anyalo miyora atamalo 60. King'iyo wamiyo ibro neno kuom ndalo matin ma intie go e town ibro yudo ka wamiyo jowuoth nafas maduong' ma ginyalo wuotho kech wafwenyo ni Nairobi dhano ng'enye molo nyamburko. To chon mana kaka nawacho last time mane antie kaidi chon kane itimo design mar yo tibiro yudo king'iyo mana gima rateng' nendo kama mtoka ringe nendo ne ok ng'i kama abiria biro wuothe kata kama jopiny biro wuothe ne ok ng'i taya to gi drainage. Ka in very keen tibiro yudo ka town kacha chande sani kuonde ma abiria wuothe wayaro mondo mi jopiny owuoth mogine mogonyore. Kichaki ng'iyo kendo ibiro yudo ka nitie kuonde ma nitie parkings be bodino mondo mi wachak wayaro kendo wuoth mondo mi jopiny owuoth koyangore. Then yudo kamano wuotho koro yot ng'ato nyalo yudo nafas mar wuotho mondo dhi otim gima odwaro mondo mi owuogi odog ot kata e shughuli ne mamoko. Kichaki ng'iyo kendo apaya be ibiro yudo ka ng'eny nderni mang'eny watimo gima iluongo ni recarpeting to moko be nitiere ma igero ok kata na ICBD kende kata na gine estates. Magi endi gin gik ma watimo na jopiny. Ka in kin kendo tibiro yudo ka drainage iwacho ni koth biro nitiere kuonde ma ne wayudo ka odundu ma kalo pi this wabedo gi mpango ma nitiere ma sama wuoyi kodi nitie ma waseyaro mondo mi pi kobiro to pi kadhi mondo kik pi chung' mang' miyo malo flooding timore. Koro mago kuom gik ma wasebedo kwatimo. Kichako ng'iyo manendo boda ka in kin George ibiro yudo ka sani boda awa biro wacho ni 90% nikech nitiere moko magele matama. Ibiro yudo ka 90% sani ti rwako reflector jackets. Nitiere RRI mwatimo jointly with the Ngao, the national government mondo mi by April wabed ni wan gi boda ma ng'iyo ni jopiny owuotho mayom jopiny owuotho ma safe and it is also en kendo reliable. To be wantie gi jo boda be e gini endi to gi jo NTSA ibiro yudo ka wase develop system moro ma koro in aparo ni by April kidwa idho apiko to ibiro yudo the front facing inyalo ng'iyo namba mar apiko no ting'iyo ka apiko ni to ng'ama riembe be en gi license mar riembo apiko to be entiere gi gine be apiko ni nigi insurance to osetimo offenses adi makosa adi mosetimo nyaka nochak riembo apiko ni. Koro yudo ka samo ting'i apiko to in sure ni inyalo chopo kama ne idhi kuyo chonde
maonge gimoro momaki. Koro mago kichak idhi nitie gik mang'eny mwasetimo George. Kichak idhi ng'iyo e wach mar mtoka maringo kata iluongo ni electric mobility. Kanyo be nitiere gima wasetimo. Nyoro Japan 2 weeks ago ne nitiere launch mar the national e-mobility policy. Kaka county ma Nairobi wan e county mokwongo ma sama wuoyi kodi ni wan gi framework mar that e-mobility ma wachiegni onego beni wakadhe e cabinet mondo mi koro wachak tiyo kode mondo mi koro geche mek sitima mabiro kaendi koro gibed regulated ma ok ni in iwuotho gi charger ni ng'ato nigi charger mopogore ng'at machielo keto charger koro onge order. Koro en kama inyalo dhi iket gachi no endo kamoro achiel ma en universal man gi universal charger. Sitima be oket hapa na pale manyalo kelo weche mek wang' mek gik moko. Kichak ya kanyo endo tibiro yudo ka wan gi regulations mane wasepass matayo weche mek transport and mobility in Nairobi. Igani ne kuom ndalo machuok wasekadho gi regulations 15 magi dhi konyo kabisa. Wan gi regulations mar boda magik makoni kuom boda gi in the regulations. Kichak idhi ng'iyo mar matatu nitie kanyo. Kichak idhi ng'iyo mar NMT kamara ya wuothe nitie kanyo. Kichak idhi ng'iyo frontage ma kiwuothe duka tibiro yudo ka jokoliero posters ma dwa kata na tuomo wang' japiny. Mago gin mathis kuom gik ma wasebedo ka wa achieve ne county ma Nairobi. Kamano. Weche madito apana dwa kawo gi mokwongo ariyo kata adek. Mokwongo wacho ni kuonde mane opake e chuny boma ma Nairobi nitie kuonde modin kendo kete kabro. Paro ni mana die nikech kiwuok roundabout ma Haile Selassie Avenue along Moi Avenue kiringaringa nyaka ichop around Kencom gineno ka kuond moko ni nitiere mane nyamburko ichunge ga parking moko machiegni gi kama bengi mar Equity nitie kabiro kamano Kenya Cinema kuonde machal kamago. Penjo ma nyalo bet ka choko mar parkings en achiel kuom kuonde makelo ne county omenda. Samudi ni kuonde mane nyalo chunge nyamburko mondo county oyud pesa. Ma ok ne kasa moro nyalo thiro yuto mar county koso ena ni nitiere alternative areas kuonde mamoko moketi ma pod nitiere e bwo county ma Nairobi magi nyalo yudo godo choko ma samoro magi koro ok nyal lal kendo nyalo miyo county bedo gi pek yudo choko mag omenda. Mar ariyo oket kuonde ma jo piny wuothegi to onge oinga moketi ma samoro kata mana ja pikipiki nyalo thura. Nyicha neno ka achiel kuom tipo moko wacho ni jo pikipiki koro ema koro biedo ka nyaroya ma osedhotho yieng biedo koro jo pikipiki biede cabros gi nikech gin kuonde mabeyo kendo kuonde maleyo. Ma nyalo tuomo japiny mano en owuon ong'eyo ni an kae mowinjo bed ni awuothe to samoro ja pikipiki bendo bire gi gombo mar samoro ni wacho nitiere moko matama. Ere kaka udwa timo ma mondo japiny kik bed gi chandruok ka wariyo go mokwongo ka puro bro dhi nyime gi mamoko. Erokamano George. En ber mondo mi akoni ni ikawe ango mar ni sama wadino parking to wang'ado revenue ne county. Yes. Ing'e ni kaka sekta mar barabara wan wang'iyo ni japiny en safe. Wang'iyo ni wamiyo japiny opportunity mar gimo dwa dhi timo cha odhi otime kata ka odiochieng' onya timo gik moko kata na par to sama ang' otimo gik moko apar ndibiro yudo ka nitiere kaka ngima ne odhi mbele kiuchumi. Koro ka ang' ing'iyo parking mar kata na slots 30 against gonyo ne japiny thuolo mar wuotho to kendo wuotho kogonyore ma ok oluono gibiro diyore gigege biro lal. Ibiro yudo ka ng'ani yot mondo mi owuok ot mondo bi odhi otim gik modwa timo ka timo gimoro achiel to ringo dog ot nikech oluoro wuotho e town to gonyore mar wuotho koni gi koni. Sama ang' mano timore wan ok wang'i sana revenue. Wang'iyo ni to sama ang' obiro e dukani mong'iewo gimoro to chako dhi e duka cha ong'iewo gimoro dhi e duka cha ong'iewo gimoro iyudo ka ogonyo uchumi mar county. Mag gik ma wang'iyo. And apart from that kiweyo wach mar revenue. Yes. Wang'iyo kendo safety nikech inyalo ng'iyo revenue to king'iyo ngima mar jawuoth mano koro revenue kata be ne yude to jawuoth ohinyore odhi tiyo gi pesa mang'eny osiptal jawuoth gimoro god forbid mtoko gwe motho pesa mang'eny ibiro ti godo kata nae kuom liel.
Koro wan concentrate gima nyalo miyo japiny bed very safe. And then kichaki ng'iyo kendo walkways miwacho mano to en adieri, wacha adieri. Mano kata an samoro ka wuotho e town tikech amondo ga e town gokinyi kabisa. By saa 11 gi nus an e town. Awuotho ang'iyo kaka nderni chalo. Makoro kata sama ang' igocho na to anyalo koni ni ka ne chalo kama. Yes. Sama wuotho kama na bibiro yudo ka japiko moro kadha, jatama moro kadha moring kanyendo kabisa. Gik walkways NMTs mwagero giendi kata yora beria giendi pok watieko gero gi. Nitie pok watieko gero gi. Yes. Koro mano be wang'iyo sama wabiro tieko gi to wabiro bedo ni waketo bollards kata waketo sigingi manyalo konyo japiny kik apiko chikre kata gari moro amora chikre manyalo interfere gi biashara kata wuodhe gi kamano. Erokamano ahinya kuom mano. Duoko dhungruok kata duoko ng'eny mag nyamburko e boma. Achiel kuom gik ma samoro aparo ne udino kata mana kuonde mane owinjo bed ni parking bede mondo kik geche mang'eny donje e town. Ere kuonde moketi nikech king'iyo kiwuotho alwora mar chuny town mokwongo ka wawere kod kuonde dak miluongo ni estates. Town ni ting'o ji chiegni 5 milion odiechieng'. Ji mang'eny donjo e chuny ma Nairobi. Be nitiere kuonde moketi yo makoro structure mar wuoth ma dwa bedo gi nyamburko mabiro kelo ji e chuny town kendo duoko gi kuonde nikech nitiere Green Park ma oger oko mar Uhuru Highway. Kidhi around Globe Roundabout nitiere nyamburko mang'eny mag buses machunga kanyo. Koro gidonje e town achiel ok gidonj kech ka gidonje e town to ginyalo pong'o town. Kuonde mamoko bende ere kaka uloso magi mondo dwaro moro mar ni town kik geche tebed ni donje cha ochopo koso en gimo tamore ok en gima nyalore mayot. George mane an kae mogik na kono ni Nairobi ok en kaka county mamoko minyalo chiwa to ichaka timo gik moko nyaka ibed gi mpangilio me gik midwa timo. Dungruok mar gari no endo en gima ne waseneno ma wabiro gi solution manyalo ng'iyo wach no endo. Mokwongo akoni nitiere chike mane walosi regulations gi ndio wuoyo kaka geche yor nyamburko nego beni ringo e boma. Mar ariyo December mokadho maiecha ne wabiro gi gimoro miluongo ni bus route network plan. Bus route network plan tiende ni gari kowuok sani chike ni ka gari wuok e estate to gite gidhi e town girome town. To bus route network plan eno to ogelo ni gari ok chung town, gari biro to ok ni town ni mogik, en gari makadho kaka pinje ma oko mi ineno jowadhiego endo. Koro yudo ka gari wuok kata na Embakasi to nyalo dhi en gari madhi Westlands, onyalo dhi to drop mana joma ne lor town to kalo dhi Westlands. To kotieko Westlands to kochako duogo koni onyalo luoro kendo onyalo kata na dhi yo Thika Road Outer Ring to chako doka koro en obitole. En bus route network plan ne pok wakete into implementation nikech ne pod warito regulations mondo mi owuogi mondo mi wanywandgi koro gibed ni ginyalo tiyo maber. Mago gin achiel kuom gik mabiro konyowa dhungruok mek geche ei town. Onyalo chako tich karang'o? Regulations kokadhi to tieko ndalo 14 to kaponi assembly nigi wach moro kuom regulations go endo to gigolo comment ka onge to en ochako tich after 14 days. Koro warito after 14 days ma aparo ni by the end of this week onego beni 14 days go endo serumo mondo mi koro wa implement gima the implementation strategy be wantiere godo. Kamano. Erokamano nya koth chwe. Mitaro mapikale osebedo chandruok maduong' ahinya e Nairobi. Samoro nyalo dhi e chuny boma sama koth ochwe tiyudo ka koro pi olak. Ji oro pi joma samoro yudo kata ka gin jok ma ong'ol bende chuno ni koro ei pigni ema koro ka bende ma mtoka kalo shwa to kiro ng'ato pi samoro nodhi kata interview gik machal kamagi to magi bende miyo dhungruok kata jam bedo e boma, miyo oganda leo, miyo county bedo gi tich matek e pango chenro magi. Ere kaka udwa timo ma e migawo mari Ibrahim? Mana kaka nakoni George, nitiere odundu mek pi mane nyaka neger gi wakoloni
ne pok olokgi. To sani ne wasebedo gi ma waloko ng'enygi. Mane miyo pi dinore, pi ok nyal ringo maber. To sama pi odinore chande tiyudo ka malo kucho chonde e kaka koro pi medo gudore. Sani ne wase ng'iyo odundugo endo monego beni iketo madongo, miyaro gi bedo madongo wasetimo. And apart from that, wan gi the Green Army. Nitie moko mabiro yudo ka ok ni githiso, but gidinore. Masama wuoyi kodi ni endi the Green Army ng'iyo odundugo endo mondo mi giyawgi maka koth ochwe to mondo gine pi obed ni nyalo ringo maber. Yes. Okay, magi timore e kuonde mag dak koso mane chuny boma kende. To samoro nyalo dhi kata kuonde mag dak. Samoro joma kawo thuolo mar tiyo bende samoro tiyo ma oyuothore. Ma paro ni nyalo chwoyo wang'i ahinya. Samoro gol chuodho e odundu kata mtaro ma pi owinjo bed ni ringe ndara. To chuodho go oket tie ndara. Nyiso ni ka ok okawgi odiochieng' onogo, to koth kochako chwe chako duogo gi kucha. Joma ondiko to ndiko ni kano oseywe. Magi utimo nade mondo oluru gi jok ma omi ting' mar neno ni kata joma ochung' ne joma tiyo e gigi kama oting'o Green Army mar neno ni otim gi yo makare kendo nyamburko ma chodho chuodho gi bende ok ochopo e ndara, ok obetie ndara. Mano ne timore chon matin nikech supervision jogi koka ne gidonje tich. Supervision ne ok odhi obedo moro ma bedo kodgi mondo mi ne ni gik ma kamago timre. But sani nitiere migawo adek. Nitiere jomiluongo ni barrow managers. Ma gin tich gi en ng'iyo kama nyalo bedo gi problem to gi raise ne respective sectors mondo mi gilosi. Kichak idhi kendo e sub county tibiro yudo jok moko miluongo ni sub county environment officers. Ma tich gi en mana ng'iyo jo Green Army gi ni to sama gigolo takataka niendi. Ang'o mamiyo takataka niendi ok nyal gol kaendi ma ok tere kuchocho direct. Ka en wach mar lori, loche wantiere go mang'eny kabisa. Ka en wach mar ni nitiere gima ne gikoso mondo mi gichodhgo gigo endo nitiere. And apart from that, kokadho kanyo endo, wambe wantiere gi jok miluongo ni sub county engineers. Sub county engineers gin tich gi en mana ochiewo gokinyi to dhi e sub county kata constituency ka chande to ng'iyo ni yore ge gin yore maber. Onge gimoro amora manyalo dino ne gari kata nyalo dino ne raia kuom wuotho. Koneno gima chalo kamano endo to raise ne the sub county administrator kata the barrow manager mondo mi bed ni inyalo kaw takataka go endo kata chuodho mokete bath yo gendi mondo mi gol. Kamano. All right, erokamano ahinya. E weche mag chano boma, kuonde wuotho ma ji wuothegi, gitimore oko mar chuny boma bende. Development mar yore to gi kuonde mek wuotho gendi ok timre CBD kende. Adwa koni ni gitimore nyaka e estates ma ji nitiere. Kidhi e Embakasi ibiro yudogi, kichak idhi Kasarani ibiro yudogi, kichak iduogo yo malo Dagoretti South, Lang'ata, Kibra, ibiro yudo ka gin gik madhi mbele. Ok ni CBD kende ma wa concentrate. Kamano. Okay. Gedo magudi madongo Nairobi ka osebedo achiel kuom midhiero. Ne iyudo ni samoro planning mag gedo magudi madongo gi. Jomoko neno ni samoro nyalo rocho odundu mag itiyo godo. Kata nyalo ka samoro odhi odino kama nunjo bed ni oweni pi nyalo ringi gima chalo kamano. Planning mari mag nderni gi tudruok kaka ji dhie e kuonde ma igero nikech Nairobi dongore e yo mamalo ahinya. Achiel kuom gima ne Governor Sakaja olose ne en wach mar neno ni otud estates gi e yo mayot kendo bende nitiere nyaka proposal kata dwaro ni ti kata mana gi reru moro mabiro luorore e Nairobi mondo ji ochope kuonde gi mag dak mayot. Utimo nang'o mar neno ni kwan mamedore ma Nairobi ni weche mag wuotho bedo mayot kendo ma oluwore gi dwaro mar ng'ato miluongo ni reliable. Okay. Mokwongo dongruok ma Nairobi no emwa dwaro kabisa. Kech Nairobi onego dongre. Sama Nairobi odongore to eka pinywa be dongore. Mikakati ma wantiere godo en mokwongo gin yawo yore, especially mek jopiny wuotho. Nikech sama Nairobi dongore no, iyudo ka jopiny be medore, geche be medore. And then nitiere gik moko miluongo ni missing links.
Missing link en samoro yudo ka yo moro ger kaendi, moro ger kocha chande, to mondo mi ng'ato akoni mondo dhi kocha to yudo ka nyako luor. Koro yudo ka watucho yo kanyo endo mondo mi wuotho bed mayot. Koro mondo mi ng'ato luor mondo odhi oduog piny mwalo koni endi yudo ka yot. And apart from that, nitiere meeting ma wasechako with the chairship of Office of the President. Ma aparo ni otelnegi Sylvester Kasuku, ma is the advisor to the President, on what is called the Mass Rapid Transport System. This Mass Rapid Transport System, jorieko nitiere ma ogolo pachegi kaka onego beni matatu, BRTs, to gi other paratransit, itudo kanyakla, mondo mi obedi gi wuo e weche mek wuoth, mondo mi giket gimiluongo ni reliability e boma ma Nairobi. Mano en gima biro miyo kaka dongruok medo dhi mbele Nairobi, to wambe wang'iyo kaka bedo mayot. Kamano. Right. Gin tudruok mage ma un godo gi migao moting'o mar gedo mag apeyni madongo kata Kenha, bad migao mar kura mochung' ne apeyni ma e chunyu ma e bombe ma pacho ka. Eneno ni design mag apeyni obedo makare. Nikech sani kiwuotho e chuny boma ma Nairobi, waziri, en gima inyalo yie kata inyalo nyiso chenro manitie, kata inyalo kwedo bende. Ne king'iyo marking kako gor ndara kuonde ma jowuoth kale, teyni ma itiyo godo e boma kata e chuny boma kata kuonde mamoko bende, iyudo ka samoro kata mana joriembo bende gin gi kala nikech onge marking malong'o motim madiere kaka iringo kata kaka iwuotho e chuny boma. Ma utimie ang'o? Nitie okenge mage kata chenro mage mondo ogeng' maseche manyalo betie mondo ochiw order neni chik oti godo kendo tiyo kalure kod dwaro ma omiyo okete? Tich e kindwa gi bad migao mek yore mar sirikal mamalo, anyalo wacho ni ber. Nikech mana kaka nakoni, Nairobi ka ok otudore gi bad migao mar piny owacho mamalo, tibiro yudo ka nitiere ng'eny dongruok ma ok wanyal timo nikech waonge gi pesa noendo ma wanyalo timo go gigendo. King'iyo kaka koro wach par road markings miwacho gi endi, anyalo mana wacho ni ka nitiere to gin kuonde mathis. Kidhi ng'iyo kuonde mang'eny nitie markings motim maber, but ng'ur ok rach. Ni wacho wach mar ng'ur kuom jopiny. Ng'ur no ende mamiyo wang'eyo ni to time maber kata ok otime maber. Nikech ing'eyo ni katiba masani omiyo japiny thuolo mar ng'ur koneno ka pesa ne ok otigo e yo maber. Kama nitiere ng'ur, iyudo ga ka wagine as a county wakaw the initiative mondo mi wawuo gi the authority ma ng'ur wuok kuome mane ok otiyo maber mondo mi bed ni gigendo tim gi piny. And apart from that, king'iyo geche maringo kadho makadha oyaye ma ok ong'iyo weche mek chike gi endi, adwa nakoni ni kaka Nairobi watiyo ma very close gi the traffic police, mondo mi wa make sure ni e boma ma Nairobi weche mek traffic ji ong'iyo makare. And apart from that, kura nitiere project miluongo ni intelligent transport system ma is coming up, ma biro coordinate yore gi the traffic signals mondo mi wuotho bed mayot. Sama wuoyo kodi ni kadho Cabanas kacha ni tibiro yudo ka nitiere gimoro migero kanyendo as the data center for the ITS. Kibire most of the junctions ibiro yudo kosepurgi mondo mi gibed ni ginyalo install the infrastructure ma that ITS. Mago gin achiel kuom gik ma watimo mondo mi wa make sure ni sama ang koro wayawo yo ne jopiny mondo mi wa make sure ni jopiny owuotho to wanyalo neno gima dhi mbele achiel kachiel. Okay, iwacho ni dwaro mari maduong' en ni jowuoth obedo gi yot e wuoth e boma ma Nairobi kaachiel kod kuonde dak mayudore e kaunti ma Nairobi. Joma keto ohelni magi kuonde moketie mowinjo bed ni gin kuonde ma yo betie kata kuonde mowinjo bed ni ka koro dwa yaro kuonde ma jopiny wuothe ti iyawo kanyo. Inyalo nyiso gi yote mane gie sani nikech samoro aneno ka
un kod chenro mang'eny ma samoro dwa timo mag gedo mag yoregi joma kamagi kiyudo ka yo e tim mtaro kanyo be kata mane mtaro ji oketo e gik machalo kaka yiende kaso mbele kanyo nitiere stall mar ng'ato ma udwa konyo nade mondo kik yore obed madiny nikech ji dwa timo ohala machiegni gi kuonde ma jopiny kale omi thuolo mayot mar pi ringo e kuonde mowenegi mondo giringi ma ok gidinore to bende jopiny ok obedo at risk mani wacho cha. Mana kaka ni penja wach mar revenue. Yes. Wach mar timo ohala e yo kama onego bed ni pi ringe kata onego bed ni raia wuothe. An kaka minister mar barabara ka poni nitiere ng'ama oketo biashara kama onego bed ni pi ringe kata kama onego bed ni raia wuothe, mano onego gol, nikech sama ang' idino ne raia yo to biro wuotho e yo ma mtoka ringe, mtoka biro nege. Sama ang' idhi idino kama onego bed ni pi ringe koro ok nyaka na chodhe sama olil ma pi obiro modinore kanyendo, pino nyalo kelo madhara malo kuche chonde. Koro an kaka kama otelo ne yo adwaro ni mondo mi ji obed gi thuolo mar wuotho. Ka en ng'ama ogedo kama yo onego bed ni kadhe, raia onego bed ni wuothe kata pi onego bed ni ng'iyo, en igola gola to badwa koni ni wagologi. Ka wayudo ng'ama kamano to gin gik ma wagologa. But ging'eny sana e kuonde dak waziri. Mano en adieri. Ing'e ni mana kaka nakoni ok inyal chiewo to ichung' ni wagol gi te. Japiny bi ng'e ni biro penji ni to mabe wase deal gi jopiny mang'eny. Japiny koneno kibiro gi tinga ni dwa golo tigero kendo gine ma gikonyi muke. To kidwa gere agera mondo mi idwa gole mondo kanyo bed abeda nono, oluor ni dwa ni gole nikech bosebedo ka timore. Idwa ni gole mondo mi kaw ng'ato mondo mi ket kanyo. Koro ibiro yudo ka nitie tama mondo matamore mondo mi gol gigi. But en dwacho kaka ng'ama otelo ne weche mek barabara e Nairobi ni sama obi midwa ger yo kanyendo, obi midwa ger ne japiny kama wuothe to gi drainage, kapo ni igedo kanyendo to gole agola nikech wabiro gole. Erokamano. Okay, erokamano ahinya. Nitiere ote moko ma arito ka mane jafumbo mar wuotho mondo wuoge jodak ma Nairobi e wi gima de giher mondo gikonyre godo kodi gi paro kaka weche mag wuoth nyalo bedo mayot Nairobi. Aparo ni ke koikore to ang' ni wacha achiel ariyo moro. Kapok wachopo kanyo waziri, ini wuon gi sani gin ang'o gini mimiyo tekri duto mokwongo e boma ma Nairobi kotende kod weche mag wuoth gi chano chenro mag boma ma Nairobi gi dongruok madhi nyime sani, gin ang'o gini ma imiyo tekruoki miwacho ni sani kapok wadonje dwe mar 6 ma hik omenda ni rume, dweche 4 modonge magi nyaka timre? Mokwongo wach mar nafas mar jopiny wuotho, NMTs miwinjo wachogi gin expect mo, wadwa medogi e chuny boma. Wadwa golo kia Tom Mboya Monument kaendi kidhi nyaka cho Central Police Station, both sides of the road wadwa yaro kama jopiny nyalo wuothe kech dhano ng'eny kanyendo. Kichak ibiro Kimathi sorry. Kichak ibiro Kimathi Street. Yes. All the way nyaka kama Nation Center nitiere kucho chonde. Luongo ni Tubman Road. Yes. Kanyo bi wadwa yaro mondo mi raia nafas mar wuotho kanyo endo. Inyalo bedo thuolo waziri mar liso pigino mano kech mondo wadhi nyime gi twak kaka nilero ni king'iyo Kimathi Street, king'iyo Tom Mboya Avenue gi kuonde mamoko. Yes. Koro mokwongo kabisa en wach mar yaro ne jopiny wuoth mondo giwuotho e town ma ok giluor ni giwuotho kama odiyore. Mano mokwongo. Mar ariyo en ng'iyo ni koni wach mar regulations. Adwa ni mondo regulations ki waket gi mondo mi giti to gi the bus route network plan. Sama ang' watimo mano wadhi kelo order e town kacha chande, manyiso ni ng'eny geche ok bi wuok e estate ni to giduto te giromo e town, koro gibiro bedo ni giluorore. Then kendo gima waketo en wach mar electric mobility minena koni ni nikech piny dongore. Dhano wacho weche mek sitima, nyamburko mek stima. Wadwa ni mondo mi wabedi na position ma waketo ne gi chik to gi framework kaka ginyalo tiyo kod gini endi e yo ma nyalo bedo konyruok ne jopiny te.
Apart from that, wantiere gi yore, pod nitiere yore ma ok ber, ma wadwaro ni mondo mi kapo nochopo dwe mar 6 to bed ni wasetiekogi, to ok en aena loso overlay kata recarpeting, en nyaka goro yo. And then to giketo traffic signs. Mamano kine chop in the next 1 month, ibro neno ka nitie change maduong' kabisa. Yo motim recarpeting, traffic signs moketi e boma ma Nairobi. To kene CBD kende, en kata mana oko. And then kichaki ng'iyo kendo estates, nitiere yore ma wadhi gero ne MCS a ward mekgi. And then there are also the missing links. So mago gin gik ma wakete tekrewa kabisa ma kine chop sama financial year ni dhirumo tiburo neno ka nitiere change maduong' kabisa motimore e weche ma wawacho go endo. Yes. Nitiere yore moko mane kata kuonde moko mane olosi kod NMS e kinde mar telo mokalo. Yes. Ma ne oyaw kuonde moko kata mane kuonde mag dak. Anyete kuonde mag dak ma yuto ji ni e piny. Ma kuonde moko nokete cabros manyimiyo jopiny nyadhi mar dak kuondgo kendo neno ni wuotho bedo makare. Kopogore gi mano bende neno ni japiny wuotho e yo ma ok onyal bedo gi tuomruok mang'eny. To king'iyo moko kuonde moko nitie mano yaw to pok otimie gimoro amora. Chenro mane ma un godo kaka migao kod sirikal e yore mag neno ni kuonde jobedo ma olosi. Anyalo chiwo example. Ng'ene tijwa mar fwambo ni keto wuotho mang'eny. To bende utudwe gi jopiny e yo mang'eny. Yo moro nitiere ma tiere kind Dagoretti North and Westlands. Kalo tok kamoro ni Waruku to ng'ado to donjo i olo moro kanyo. To dhi donjo kamoro ni Kangemi gi Yekocha. Koro yo ma orieko chimo malo nyaka Mountain View moro bende dhi Waiyaki Way. En yo ma jopiny ma naloso godo koni nokete nyaka kite, nokunye mokete mitaro koni gi kocha mokete kite, mokete barriers manyiso ni kai kama yo gike kai kama yo gike. To kaka nokete kite no sano chako dugo bedo chuodho. No le mol maram modin maber, mokete kite modin maber. To chakre kanyo jomoko kipenjo to wacho ni ywaruok no bedo e kinda jaod bura. Wacho ni gini ni Dagoretti North, moro ni gini ni Westland. Koro ng'ama kaw responsibility onge. Un kaka county jogi joute. Ang'o ma unyalo time situation machalo kod magi? George, ang'e yo miwacho nendo. En yo minyalo chopo ki iwuok tie Consolata ka etoke kanyendo. Tinde yudo yo no endo. To kendo en a very major road mana kaka iwache no endo. And mamoko be ok kata mano kende. Gin yore madhi Praboro. Yes. Mane NMS ochako ma otim gi iluongo ni hand parking, otim ne gi nyaka hand parking. To kane itimo transfer of the functions back to the county, ne wafwenyo ni ng'eny yore gine nitiere gi gowi kata debts, old pending bills. To iyudo ka ne nyaka wadhiye mos nikech nitie penjo mane wanyalo penjo ni to kane yore giendi okaw pesa kuomgi to tenda be ok inyal chiwo kaka mek gero yore giendi ka ok in sure ni pesa nitiere, to pesa giendi no dhi kanye. To nikech japiny to ok odwaro ng'eyo mano, dho ni jopiny ma Nairobi kaendi to gin joma riek kabisa nikech ging'eno no gik moko. Magi endi achiel kuom yore ma ne ineno signature mano timore nyoro mar corporation kande. Nikech ne winjruok obiro ni yore gendo gin a total of around 2 billion 2.1 billion monego bed ni loso gi godo te across Nairobi, yore miwinja koni gin Praboro gi wiye go endo ma onego gibed part of the benefits of this corporation. Koro ing'eni sama ang' ji yware ni to contract ne ok wachiwe, nokawo pesa ne, japindi ing'eni dwaro service, to kapo ni sirikal mamalo yie ni nyalo chulo pesa nendo to mondo miger yore giendi, donge japinye ma o benefit out of this. Koro gin yore midhi ger, gin yore mwase map out wang'egi, ok gin kata gin across the county. And corporation mane governor osign gi the president ni endi, nitiere pesa madhi wuok ma biro tieko godo yore giendi. Kamano.
Be un gi paro mar loso kuonde chung' mag pikipiki malong'o e alwora ma gintiere, nikech kata king'iyo estate kata e chuny boma, ma en sekta mondiko joma thoth, kendo en achiel kuom sectors masani koro joma tindo ahinya odonje. To king'iyo kuonde ma ikawe kata mana jowuoth, gina kuonde ma kata koth chwe to gina kanyo. Be nitiere structure mar migawo mar wuoth kaunti ma Nairobi mar keto kuonde ma oyiedhi kendo molos maber ming'eng'e ni ka dwani adhi kama yo pikipiki ma kama tero ji kama to los negi nyaka shades mabeyo kata mani chuny boma, mana kaka notimo mar golo jok manoliero gik mathoth ahinya e kuonde gi mag uso mane nyalo kelo hinyruok, mondo kik bed ni kama gichung'e ne manowinjo bed ni japiny cha wuothe to kanyo miyudo ka koro stage mar pikipiki be nitiere mondo oda obedi. Na koni ni wan gi mpango maber kuom pikipiki nikech kaka county wa recognize boda kaka a major contributor e economy marwa to gi weche mek wuoth e Nairobi kaendi. Wantiere gi mpango ma system makoni ni waloso niendi ma nyalo ng'iyo ka boda ni to be en gi license to be en gi insurance osetimo offenses adi. And at the same system abe wabiro tiyo godo timo gimiluongo ni allocation make slots e CBD. Yes. Gima ok wanya timo en nikech considering the slots ok wanya gero gigo endo iluongo nango sheds go endo. Kech ka wagero gi e town ibiro yudo ka town koro kendo chako ruko kabisa. But nitiere specific spaces ma wabiro gero negi kendo wabiro miyo gi ma kanyende kama gikawe ji ka gi drop oko. Wan kod gi mpangilio maber kendo watiyo kod jotendgi maber. En mana ni kaka nakoni nitiere tama mabe joggi jo apiko wenyewe go konowa tama go endo to chunowa ni mondo wakon Kenya Police kata wane mondo wa enforce mondo weche ring maber. Alright. Nitiere gedo mag tunnel maparo ni en achiel kuom gima kowago kod mbaka tiwacho ni en a game changer e yore mag wuoth Nairobi ka. Yes. Etie Ali Salesi kidonjo Uhuru Highway nitiere kama idhi Green Park, okunye mo okalo kocha ma ng'ato koro ok ng'ad ndara gi wi ndara kama mtoka ringe. Bende nitiere chenro mag timo magi kuonde mamoko bende koso en mana chenro mane temo kanyo kende? Nitie chenro mek timo mana kaka nakoni George. Pesa ema onge nikech pesa ibiro yudo ka nigi gik mang'eny monego bed ni timo to de pesa nyalo yudore to en gima do tim kata na e junction ma kiwuok Serena kidonjo Kenyatta Avenue kanyendo. Yes. Onego time moro kichak idhi ng'iyo yo Bunyalo onego time moro. Actually onego tim gi kuonde ma nitiere a lot of human traffic mawuotho mondo mi kik interact gi mtoka ma winjo ni ng'ato kadho yoto mtoko obuoge or kata mtoko gweye. Koro gin mpangilio manitiere. To mana kaka nakoni ingeni gigo gin gik ma pesa mang'eny nikech ibiro yudo kitimo gi pesa ma kaka county kao miketo pesa ni kanyo tikao ichalo ng'amo chungo weche mek somo, weche mek environment, weche mek thieth ikao michungo ni kao pesa inyume ginendo te mano bingeni jopiny ok biye nikech jopiny nigi paro opogore. Okay. Chandruok ma nyalo kelo en mane? Chandruok ma nyalo kelo nikech samoro weche mag kako loso kuonde go. Yes. Joma pachgi okegore bende. Nyalo riyo gi jopiny kanyo kaka samoro ng'ato wuotho kende otieno. Ka chal nade kidwa miyo japiny ng'eyo kaka ka chalo. Ma samoro ng'ato kadwa kalo kanyo to wacho ni otieno kanyal kalo kacha nyalo goya ngeta. Gima dwa koni George en ni askari kata the police ma wantiere godo especially marito Nairobi gin very alert. Chien kaendi ne winjo ka dhano complain ni nitie a lot of insecurity to bang dakika bang ndalo mathis to iyudo ka they restored the order. Yes. Adwa koni ni janjore madwa pisore gi jopiny we kata na tunnel kanyo kata mane chuny boma kuchonde aparo ni gibiro romo gi polise kanyo endo nikech nitie polise moket mawuotho mondo ng'e ni jopiny owuotho mayom maonge gimoro amora buok moro ma gintiere godo ni ng'ato nyalo magi gimoro kata nyalo go gi ngeta. Kamano. Alright. Nyakora mugi twak marwa dhi nyime en twak mwang'eyo godo chal mar wuoth e county ma Nairobi. An gi jatend migawo mar weche mag wuoth e county ma Nairobi
Waziri Ibrahim Nyangoya Auma ma ng'ionwa kaka chenro ma kaunti ma Nairobi ochan e yore mag wuoth. Ahinya to kinde ma bende koth osechako chwe nyaka gi kinde koth midhiero bedo mathoth. To mae gimomiyo waluongo jatend migawo ni mondo wang'i kode nikech ka wuotho rochore to chenro mathoth kendo mamoko rochore achiel kachiel. Wuotho tudore kod gik mathoth ahinya nikech jatuo madwa dhi e osiptal nyaka gi koyudo ka barabara kata payo kalre to yudo ni ng'ato nyalo wito ngimane e kinde no. Ng'ama dwa timo ohala mare oyiengore kod weche mag wuoth kata mana chenro mag telo mar piny. Ng'ato kada wuok kamoro achiel kodhi e kare mar tich nyaka gi otendre kod weche mag wuoth. Ahinya to e kaunti ma Nairobi kata mana counties mamoko gik ma jatend migawo mar wuoth Nairobi kawacho kata mana jotelo mamoko ma wuodore e counties mamoko bende nyalo sume paro achiel ariyo kaka ginyalo chano chenro margi mondo counties gi kik bed ni nitiere chien ahinya kendo sumruok paro ni nyalo miyo Kenya dongore kaluwore kod kaka itayo bombe madongo ahinya to boma ma Nairobi. E kinde ma jatend migawo koni gin kod chenro moyiedhi ahinya. Chenro gi oting'o weche mag neno ni chike otigo kendo olugi kaka dwarore to gin chike ma menyo dongruok mar piny to dongruok mar Nairobi ahinya ma en county manitiere kod dwaro mathoth apise mathoth ok mana mag Kenya kende kata mana mag pinje ma oko bende. Waziri bang' chiri machuok kende obro kawo pach jopiny obro winjo gima jopiny wacho ene wach mobiro tieko godo nikech bang' mano abro mi mondo jopiny wuo kodi nyisi magi ma then iwach achiel ariyo moko minyalo duoko. Nitiere wach moro mabende nowuok chien kacha matin kapok wadhi e yweyo no. Nen wach mar joma diro takataka kata mapuko yugi e apaya. Apaya mane uwe ahinya. Doni machini nyona kale to ayudo kogeng oket gik moko machalo sirni moko. En apaya makalo e Kawangware. Tok mana samoro mano kende yudo ka kuonde mipuke yugi nyalo bende deyo kuonde ma apaya winjo bed ni betie ma kaka county gi jatend migawo mochung' weche mag apaya gi dongruok mag gedo gi in iwuon okang' mane? Erokamano George, ing'e ni wach mar keto takataka machop nyaka e yoni ok en gima ber nikech ing'e ni sama igolo takataka gi tiyudo ka tinga kata machine magolo takataka gi interfere ga gi yo. Sama gi interfere gi yo tiyudo ka nitie bugo ma mtokni ma konya achiel nyaka slow down to sama gi slow down ema kelo traffic. But ang'eyo nitiere e Kawangware kae nitiere barabara miwacho no wan gi moro ni Salim Road ma an ga diere ni takataka mane nitiere kanyo go nosegol. Ma aparo ni yono kanyo koro nosechiele. Mondo bikoro dong mana ni iduoko the portal mane nyalo bedo ni nitiere matakataka no nokelo. And watiyo very closely gi sector mar environment nikech gini monego bed ni gichoko takataka. Gima ne okakoni kendo ni ane makenda telo ne mtokni or nyamburko duto mek county nyaka weche gi mek fuel. Koro sama obiro ni gidwaro kony mondo mi gigol takataka loche ma gibiro dwaro wamiyo gi loche mondo mi yo ogonyre. Momiyo nakoni kan gadieri ni golo chuodho tikete bath yo en gima ka japiny oneno to nyalo go but nyalo go simu but en gima sani ibiro yudo ka en wase ng'iye mondo mi kik chuodho bede e bath yo. We wawinje gima jo Nairobi wacho mondo iduok penjo ka watieko. Haya. Okinyi makawuono e chenro marwa mar mbaka oromo warango chal mar apaya moko kuom bombe ma pacho kam kai boma ma Nairobi apeyni chalo nade bende odundu mag pi ler mar konyo kinde ma koth biro chako chue to bende teyni ni kare magi e moko kuom paro ma jodak ma Nairobi ni go e chal mar wuoth e boma ni. Barabara za Nairobi mingi ni mbaya kwa kukosa drainage, especially ukiingia kama hii barabara ya Valley Road. Hii kulikuwa sasa naona inajengwa na wanajenga kama hii na expressway. Hiyo barabara ukinyesha haikuangi na drainage. Uwezi pita hiyo barabara, especially ukinyesha immediately west tembea. Kenyatta Avenue. Unaona hapo kwa Superior Plaza. Ukiona kwa watu wanafanyia kazi hapo, mvua ikinyesha maji karibu ingie kwa nyumba na ni CPD. Na hiyo nyumba imejengwa juzi haijakaa, so ni kumaanisha drainage ya Kenyatta Avenue ni mbaya. Ukienda CPD pale kwa commercial, kwa hii nyumba ilikuwa Tuskers kitambo, hiyo barabara kukinyesha uwezi tembea hiyo barabara, mimi tafuta mtu akuvukisha.
Ukiteremka pale Riverside, pale Lescos, kukinyesha watu wanavukanga na mkokoteni. Na unaona Nairobi River iko just near. Lakini ukinyesha ni kama hizo plots za hiyo area wanafungurianga sewage, after kunyesha wanafungulia sewage. Ukiangalia barabara zetu leo, they are no longer safe as they're supposed to be. Kwa sababu watu wamekataa kabisa kufuata sheria za barabara. Hata ukiangalia wakati watu wanavuka barabara, unakuta hata unaona gari zinapita wrong side, pikipiki zinapita wrong side, mpaka inabidi mtu aweze kuingia kwa katikati ya magari kama kupenya kind of, which is very wrong. But only if people could be able to follow the rules za barabara, hiyo ingekuwa kitu cha maana sana. Now the other thing ni kwamba mimi kama mkaji wa Nairobi, ningetaka serikali iweke mkazo especially kwa sababu ya sheria za barabara, na pia watu waweze kufunzwa mpaka kwa TV zetu mambo ya sheria za barabara, what to do and what not to do. Kwa sababu wasipofanya namna hiyo, kutakuwa na very many challenges. Look at even our drainage systems. Kumenyesha mvua kubwa sana jana. Nimeona mpaka kuna gari ambayo zilikuwa zinatumbukia kwa maji. So risk za pedestrian, risk za wale wanatembea na mguu ziko mingi sana, na unless serikali yetu iweke mikakati na mikazo mingi, kuna very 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 many risks as a pedestrian ninapovuka barabara za Nairobi hapa. Pia kwamba na in fact that opportunity if it should arise right now, ndamwambia tuweke sheria na mikakati mizuri ya watu ambao wanavuka barabara. Because unaweza weka zebra crossing, lakini kusema ukweli sijai kuona gari za Nairobi zinasimamia zebra crossing ati watu wapite. Hapana, naonanga tu zinapita kwa zebra crossing. Hata mtu anaweza sukumwa kwa zebra crossing, gari na kusukuma na iko kwa zebra crossing. So if I can get an opportunity, ningemwambia kwamba sheria ziwekwe na mikakati ambayo watu wote wataifuata. It is very important kwamba tujue kwamba Kenya ni nchi ambayo inakuwa sana. Now the way things are, venye mambo inaenda vibaya saa hii, in future itakuwa very bad, very impossible to manage them. So for now, the minister wa transport anataka na kujua kwamba asipoweka mikakati itakuwa ngumu sana kuimanage in the future. Kuna barabara gani labda yenye unaona ni mbaya sana, labda haijatengenezwa vizuri ama drainage yake si mzuri, yenye unadhani county government ya Nairobi inaweza kutengeneza? Kama Kawangware, nilikuwa Kawangware juzi, niliona kuna barabara fulani ukiwapo Kabiru, niliona hiyo barabara haiko sawa. Sasa tukao tunaomba wanaweza tuundia. Pia lights huko niliona kuna shida pia. Yeah. My name is Carlos Kiplagat, resident of Baringo, currently is living in Nairobi. And as a concerned resident of Nairobi, I'm concerned about the people living with disability na visually impaired wakati wanavuka barabara. Mimi mwenyewe and other pedestrians, we are struggling to cross. Hao watu wako na changamoto. Naomba county government iweze kuinvest in data collection kwa hizi mabarabara zetu for pedestrian safety, kuona kuwa kuvuka kwao kwa barabara iko salama. Wa invest kwa data collection, kuona intersections gani watu, magari na watu wana struggle kupita. Mago emukukumparo majodak ma Nairobi ochiwo kagidwaro mondo county ma Nairobi omed keto kenge makare mareno ni apaya ni kare, arita omedi kendo teini duto mantiere chungbo mani oketi mareno ni gitiyo kendo gikonyo jodak. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e chuny boma ma Nairobi. Erokamano Cynthia Onyango. Waziri iwinjo giti, okadwa penjo mora mora. Duokane gik ma moko kuom joma majopiny ma odak Nairobi kawacho. Iwinjo ka giwuoyo kuwuok e estates nyaka e chuny boma. Dakika 2. Erokamano George, nasekoni ni wuoyo mar jopiny ok en ng'ur marach. Yes. Nikech mane mamiyo ng'eyo ni ang'o ma ok otimore maber kata ang'o monego wad just on. Awinjo ka japiny owacho wach mar Valley Road, Kenyatta Avenue to gi commercial. Yes. Ka in kin tibiro yudo ka nitiere construction madhi mbele kanyo sani along Valley Road.
Kitika the anti-corruption offices. Integrity Center, Center. NSSF, Yes. Kibiro Kibiro All Saints Cathedral, Kibiro kamano. Yes. Ibiro yudo ka intie gedo madhi mbele kanyo, to sama gedo dhi mbele nyaka expect ni drainage be nyalo bedo ma ok ber nikech drainage no biloso en kuom gik ma iloso nikech na koni ni yo ena kama mtoka ringe, yo en apaya no endo ma mtoka ringe, en kama dhano wuothe to gi the drainage to gi taya mano en gimiloso. Nitiere kaka koro mowacho mar commercial kacha chande, en tibiro yudo ka takataka modino kuonde ma onego beni piringe nikech ibiro yudo ka hokas ng'eny kono kabisa. Koro yudo ka sama giwuok godhiambo magi setieko tijgi kanyo endo to yudo ka giweyo takataka kanyo endo to ng'eny gidonjo ei mtaro. Kidhi ng'iyo to mono nitie following the rules ni gidwaro ni mondo mano to en adieri. Jo Kenya mang'eny ok luw chike mek barabara. To problem ibiro yudo ni gine ma giyudo madhara. Kaka koro miwinjo wacho ni donje kind mtokni. Yudo ka samoro e gwege gihinyore. But kaka piny owacho, mana kaka nakoni, nitiere chike ma wasebedo kwa rito, regulations mane okadho, mabiro konyowa enforce gigiendi. To matin ma jok ma be wasemako gi chike gi ma be wasemako nitiere jointly gi the Kenya Police. Nitiere kaka chik osetiyo kuom gi ma aparo ni ka giwuok kanyo to giriere. Ka giwuok kanyo to giriere kabisa nikech en chik ma koro ikete e rang'iny mamalo. But ne warito mondo regulations giendi owuogi. To watiyo jointly gi NTSA mana dwa nakoni to gi Kenya gi traffic police ma closer kabisa. Ma aparo ni maendi en jo Kenya biro chuno ni nyaka koro luw sheria. To ka kopogore gi enforcement sensitization be ng'ato wuoyi kanyo puonjo jopiny be mabe utimo. Mano timore. Nitiere gimiluongo ni County Transport and Safety Committee ma the whole of last year December ne giwuotho sana e sikunde gi estates ka gipuonjo jopiny achiel ariyo adek monego bed ni ji ong'i sama ji ng'iyo weche mek barabara. To na koni gimoro ni ITS system moro biro miluongo ni ITS Intelligent Transport System. Ma en tigi gimoro miluongo ni ECOP mabiro kaendi. In ma ok idwa ng'iyo sheria ni ringe be to gichacha biro maki kacha chane to gose maki to iore kacha chane tibiro yudo message e simbi ni gachi kama indi no ochikore traffic nikech en ECOP ochuno nyaka police chung kanyendo. Samo gini kacha to wan wago fai kata kikadho dipar to wabiro go fai dipar. Joma nigi ng'ol joma nigi ng'ol awinjo gima wacho en adieri and wamiyo gi consideration ka in kin kata na apaya yore mek dhano wuotho wasebedo kwa kete user friendly ne people with disability. To wan gi kaka koro response mowuok kanyo nendo is very good for us ma kama gidwaro ni mondo mimoro mede to wanyalo ng'iyo mondo mi wane kwa nyalo medo that access, but be nyako bed ginyalo siemo kama traffic wise is not safe mondo mi a person with disability cross. Waziri erokamano nyako medo thuolo mar twak kodwa e mbako romo iwacha gimomiyo iluonge ni wacha nikech jopiny wuoyo mondo kaka jotelo uyud thuolo mar ng'eyo gima ni e chuny japiny mondo oduoki kata uti godo e loso chenro manyalo reso japiny. Nyakwara mogero kamano ahinya wasebedo e twak mar chal mar wuoth e kaunti ma Nairobi kod waziri kata jatend migawo mochung' ne weche mag wuoth kod dongruok gi gedo mag apida e boma ma Nairobi kaachiel kod kaunti mangima Ibrahim Nyangoya Auma. Erokamano in bende miketo wang'i e tielo mokwongo mar twak makama. Tielo mar ariyo biro ka tielo mar ariyo mabiro en ng'iyo chal mar sitima kaluo. An ka kod engineer Kennedy Owino. Engineer Kennedy Owino chung' ne weche mag mwandu kata dongruok mag mwandu mar Kenya Power Lighting Company kata KPLC osedonjo e studio Kenya kwa Ramogi. Wada kod mbaka weche tema chando oganda nyikwara Ramogi Ajwang' weche mag sitima iwacha jopiny oseoro ote magi engineer maen Midusa biro winjo gi kendo biro duoko penjo. Erokamano nyo e chenro ni Nyakwara Ramogi wang'iyo gigo mamulo ngimani kod kaka inyalo kel lokruok e dongruok mar piny. Awe thuolo iywe matin kende ka duogo to twak marwa gi engineer Kennedy Owino e weche mag chal sitima kaluo biro mana bang' yweyo. Kik idhi mabor, maen Ramogi TV mbako romo iwacha.
Ang'o momiyo en ok omiel gi pari? Odicha dicha gi nyako manitino kende. Pari jaherana. Bende ining'eyo kaka anaheri ahinya. Ikri abiro. Macha en ng'a? To en ang'o motimo kae? Tang'o momiyo ochalo mana ng'ama asenenoga kamoro. Kang'eyo ni en ng'a, chich ma an go nyalo rumo. Kapo ni ng'ato biro fwenyo ni Rakesh ema nie jokon, to bende ka ibiro fwenya. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyakaramogi, tok tich matek, en kinde mag midhiambo. Kendo isechopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich, tudri kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore, kama wakeloni weche manyien, mago monon, modo, kendo luweyo makare. Bende watwak kod ji mopogore opogore, lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye. Mabro mi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo Nyakoromo Gajuang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek Nyakoromo Gajuang' en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen Nyakoromo Gajuang' wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakoromo Gajuang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Be Yawa. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber, ok gin ga gik matek. Gin agina gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa konyo. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Nyakoromo gima en bakromo iwacha wacha tielo mar ariyo mar twak marwa wadhi bedo ka kod injinia Kennedy Owino ma en jatelo mochung' ne weche mag dongruok mag mwandu mag KPLC kata kambi mar tudruok mar sitima pacho ka KPLC. Ora ni mondo miyo winja ni gima jatend piny William Ruto wacho sani ochako limbe mare e ng'iyo chal mar Nairobi River kata aora ma Nairobi ma bende osekete maina ahinya. Na umoja ya Wakenya na wale ambao wanaendelesha matusi na makelele, tofauti yetu na wao ni kama usiku na mchana bwana. Ama mnasemaje Nairobi? Tuendelee na kazi, tuungane, mnasema tushirikiane. Wangapi hapa ni watu wa broad based?
Wangapi watu wa broad based? Mnasema broad based tuunganishe Kenya. Tuunganishe Kenya. Tufukuze ukabila. Tuondoe chuki. Tuondoe migawanyiko. Tuondoe ubaguzi. Kenya iungane iwe moja. Hebu nione wala wanasema tuungane jamani, tuungane. Kabisa. Basi. Kwa sababu ya masaa na bado niko na kazi nyingi. Wacha nimuite gavana wetu Johnson Sakaja atusalimie. Aya, nikisema watu wangu wanakisema mkoaje? Mko viti? Wapi mbokse ya rais kule nyuma? Pandei mbokse ya rais. Sasa, najua tunawapenda sana. Mimi nawapenda sana. Nashukuru kwa vile mmeshikilia rais wetu na vile mmenishikilia. Si ni kweli? Nataka kuwauliza, kwa sababu umeona tumekuja na tumeamua kushirikiana. Tushirikiane na rais ama tuachane? Wangapi wamesema kaunti na serikali kuu ishirikiane? Tufanye kazi pamoja. Tuongeze mabarabara, masoko na Nairobi ipate chapa zaidi kuwafanyia nyinyi kazi. Sio ndo tunataka? Ama ni aje? We have come together between the national government and the county government in the interest of the people of Nairobi. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuendelee ama Nyakora mogi mano jatend piny William Ruto kachiel kod gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja ka gitimo limbe e alwora mar Nairobi River mar no chal mare kachiel kod ng'iyo kenge ma imedo keti ma timore mana ndalo achiel kende bang' piny owacho mar kaunti ma Nairobi kod sirikal mamalo bedo gi winjruok mar tiyo kanyakla eneno ni Nairobi ojiw nyadhi mare. Gi thuolo ni nyakora mogi wadonjo e twak machiel kachiel. Wach mar sitima en wach mamulo ngima oganda. Yo machiel kachiel mana kaka weche mag wuoth gi tudruok mano mabedo godo kae twak mokwongo. Sitima ngima dhano yiengore. Weche mag dongruok mar piny nyakwara mogi ok nyal bet ka sitima obedo gi ng'ikruok kata obedo ni piny maonge sitima. Kendo king'iyo ahinya kinde ka kinde pinje duto keto kenge mag neno ni weche mag teko obedo makare ne japiny. Nikech king'iyo weche mag dongruok mag kembe oyiengore ma. Ohelni matindo kata jua kale oyiengore ma. Arita mar piny oyiengore weche mag ler. Emomiyo kata mana Nyasaye owuon owacho ni ler mondo obedie. Nong'eyo ni ler no kobetie to gik moko nyalo dhi makare. Ondiegi ok nyal kayo iu joka dhano to kendo joka dhano bende nyalo neno maber kendo timo tijegi makelo lokruok gi dongruok mar piny. Omiyo odiochieng' ma kawuono amor ahinya mar bedo kod Midusa Engineer Kennedy Owino ma en jatelo ma ochung'ne manager mochung'ne weche mag dongruok mwandu mag kambi teko sitima e pacho ka. Wakunga rwak engineer machiegni ahinya twak ma kawuono ma iluongo ni mbako rom iwacha wacha. Jopiny ang' ne bed gi thuolo mar wacha wacha to ok giwacha wacha nikech nitie gin gi gimoro marach eigi to mondo kony u kaka bad migawo mar sirikal kaka kambi ma ochung'ne keyo teko sitima piny Kenya mangima mondo bed gi ng'eyo ni magi gima jopiny samoro nyalo bet ni dwaro nikech king'iyo adieri gine clients gine ma dho ngere lendo ni gine clients gine jok ma ka gionge to kata mana kambi bende nyalo lor dhode. Aya machiegni mos ni kora mga juang ka wachako twak kisefulori wabiro winjo gima jo Kisumo wacho ka sadonja donje twak achiel kachiel. Erokamano wadwa George. Iluonga ni Kennedy Omolo. An wuod Owino jaka Magambo. Dhodwa iluongo ni Kagoro. Kamagambo put school moro ni Nyamuga. Koro en morna mar biro kawuono mondo wago mbaka. Adier kaka iseko wacho, stima en achiel kuom mise mag dongruok. Gin achiel kuom mise ma jiwo dongruok mar piny kata dongruok mar oganda. Kendo mano en gima wan kaka Kenya Power wakawe kaka luong mondo wachop dwach Nyasaye mar jiwo dongruok mar piny kendo mar keto ler e piny mar Kenya. Okenge nitie ma piny oseko goyo to nitie kuonde bende ma pok wagoyo okang'. To wantie gi jip
mar dhi nyime mondo wane ni gwengewa oyudo taya, ler, kaachiel kod mise ma jowa nyalo tiyo godo mondo oyud dongruok. Adier stima en mwandu. En mwandu ka wang'iye to wakoni stima ka odonjo kamoro to en gino ma very personal, nikech ok ochal gi barabara. Barabara en marwa wate. To stima seche ma en e odi kanyo endo ma ng'ato diyo switch e korot kochopo odhiambo to jabathi to ok di switch. Ok dang jabathi wach ni ma en sitimbwa, stima is very personal. Mano emomiyo watemo matek, kendo sirikal nigi ratiro mar neno ni by 2030 kaber to pinyo mar Kenya obed ni osego atua kendo osego kang' mar gima dho ngere luongo ni universal access, mang'iso ni gwenge te me piny mar Kenya by higa 2030 owinjo bed ni koro osekoyudo teko mar stima manyalo konyo dongruok mag gwengewa kendo miyo pinywa dhi nyime maber. Koro mane madawachi ka wachako twak jadong jogo. Alright. Erokamano ahinya engineer. Adwani mondo awinja ni pach jo Kisumu wachano e wach mar sitima. Erokamano ahinya e boma ma Kisumu kawuono watwak gi oganda ka wakawo pachgi mopogore opogore kotenore gi twak ma kawuono. We wadhi achiel kachiel nyaka irgi mondo wawich kaka giloso. Area mar Kapuothe wan gi shida mar stima. Onego bed ni jo Kenya Power timo maintenance to moloyo kaluwore gi wach koth masani ng'eny. Stima lal, yiende moko bende moti ok gidwa biro mondo ging'adi machiegni gi weyni, ji opidho to gineno anena to bok giwuoye. Mar ariyo, bech sitima bende ni malo. Onego duoknwa chudo mar stima bende piny matin. Ne gibire i Nyalendawa kaendi ma ginyisowa ni wa apply mita joma ne onge mita. To moloyo mitni manokwal, gitamore gi replace nwa. Kendo ne ginyisowa ni gikelonwa nono. Mane gibiro ma giregister ji. Ni mondo ji ondik nying gi kipande gi mita wa apply gikelonwa mita. Pok gikelo nyaka kawuono. Koro kwa wang'eyo ni paro mane ma gin go kodwa. Ok anya complain mokwongo nikech Kenya Power services giber to wa depend kuom stima nikech most of the things kata biashara watimo gi stima. En mana ni sometimes bills ema bedo challenge nikech iyudo komede kata either complain tiere ni ati either odhi piyo kata orumo piyo mata time bende unashangazwa ni to ere kaka jo Kenya Power manage stima ma sani. Ok ber kimede to nego bed ni at least obedo moderate nikech ji mang'eny depend kuom Kenya Power. Koro nego bed a standard ma jo Kenya nyalo afford nikech nyaka e rural areas ji mang'eny kata jok maloso chips yudo ka most people tiyo gi stima. Koro jo Kenya Power nego bed fair mondo mi at least wayud services gi e yo maber. Kwa madiera wach stima ni to chendo kabisa nikech samoro nyalo chulo token to kisechulo token for ka budho matin to stima nyalo kata lal. To the moment mar stima lal no ka maybe watch ni koro ni in kendi to nionge kata gi account gi ginene go bedo matek samoro. At least warudishe mita tokens zinachosha, alafu saa ingine tokens like kama imezima so inabidi nipele niende kwa jirani ni connect ndio nilipie. At least warudishe ile mita ama maybe watengeneze improve tokens zikizima unaweza lipia kwa nyumba yako still, sio kwenda kwa mshana kwa jirani usiku saa 6 unataka kulipia tokens. Jopiny nitie kuonde moko minya yudo kata ka ng'ato chungo ginene kaka nyalo chungo token koro dong kok kwan but oendelea gi tiyo gi stima nikech magi endi to technology molos sani endi
koro nitie yore ma ginyalo bedo manipulated go, but stima biro ringo to token chung' mana kacha saindi kok kwan. Nitie joma biro ni gin gitiyo Kenya Power to gitimo illegal connection ma at some point result to accident. Inwang' ka ng'ato stima ogoyo, ki follow up ni what could be the result and ni inyisi ni there was a legal connection with some fraud sasma complain nigin the agents mag the Kenya Power. Kenya Power stima in very expensive ko lure gi chon kaka nwachule chon. Chon ing'eni kata ka ne chulo siling 50 to ken ma siling 50 na en abit no ne en gimoro 5 units. To tinde mondo kata mondo yud kata 5 units nyaka ichul 100 and above. Koro aneno no ken fair nikech sani stima is inexpensive gikete malo ahinya. Then services delivery bende okane kaber ahinya nikech iyudo ka samoro nitiere side moro mosebedo ka onge stima to iyudo ka Kenya Power sana ok girespond ahinya. Ka kidwa konyo jo Kisumu kiketi street power no obet malielo pile nikech mano ma wategemea kaka security marwa maritowa e Kisumu ka. Mar ariyo Nyalenda kocha ere ma Nyalenda bi mwalo wa mawadak kocha kochopo saa achiel to kisimo stimano to stimano ema nyithindo somogo ka gidwa timo tuition to kochopo sama onego nyithindo time tuition to iyudo ka stimano osimo nyaka saa 6 saa 7 kata nyaka okinyi. Koro gino orundowa kata nyithindo chiewo gidwa dhi e skul iyudo ka stima onge. Koro wachandore sana, quality mar stima en piny. Mago e moko kuom pach oganda e boma ma Kisumo ka giloso kotenore e twak ma kawuono. Koa e boma ma Kisumu, an Caroline Atieno. Iluonga ni Johannes Orawa, an jagoro mar The Entire Jua Kali. Wach sitima osebedonwa shida matin kendo ahinya. En gima samoro warito ka duok Yesu, seche moduogo gi seche mobire ok ing'eyo. Koro seche ng'enyne kaka last week wasebedo ka waonge stima en gima biro off and on. By last Friday, Sunday, Monday stima ne onge. Iyudo ka koro wan joma stima ji tiyo godo ka yore mag weng'o, iwang'o kode gache, iloso kode drishni, dhoudi, whatever. Nitiere nyaka nitiere ka. Ji nitiere ka ga joma uso soda. So sama stima olal, business man ka ochung'a ma onge gimitimo. Again, samoro en default samoro mag weyni mag stima gi. The hotline ma Power miyowa e region ka region onge. Gin joma katigone gi sime ni mondo mi obi gibiro no is the language. You can wait for them maybe kata week achiel kata ndalo 4-3 kapok gibire kinyal neno jomoko. Koro ok wang'eyo ni ng'ikruok yage kanya. Again, de wahero ka nitiere wey moro ma ginyalo lando nwago ni oyo kawuono samoro ka stima onge kata gilose kata lala. So that joma bedo gi business nitie gik moko ma koro ginyal kete fridge kata bedo ni gichiko kastembe no ningo be ni giloso ni gik moko. Because customer en ng'ama kichiko ni giro ningo rum chieng' ma kama to kijno ok orumo. Ing'eyo ni en dhaw gi chandruok. Koro gik ma kama gibe ketho nwa kwe. Depend godo kake joma tero nyithinde school whatever kake ji odak. Koro ko onge to wayudo ka tijwa obedo interfered with totally. Wase report emo mingiswa ni wan line wan is busy ma ken transformer gi wachi transformer man kanyo no winjo liet ma koro obedo switched off. Koro gingiswa kamano ni mano bedo switched off mondo ywe seche moko. To ma wangisoge niya kata ko yweyo to en tabu marwa koso wan ginungo be ni giloso gima ka en otin to wang'eny. Ongo be ni giloko na transformer no obed maduong' ma kawo namba ma ji matiyo ka nikech ka wawang'e gik moko madongo kaka geche madongo gi chumbe madongo kaka drisni dhoudi. Koro mago gima giduoko wan kamano to bato wajo ka Power kata jatel man kanyo mondo ka transformer ni marach man tie kan to gilok transformer maduong' nikech watiyo nikech every token mwatiyo go wachulo. An kaka Onyango Mirusa ma e dhoda kuma tiye wasebedo gi pek mar sitima nikech wakia gima timore. Stima nochako lal sasa chakre Sunday nyaka ka nyoro nyobiro kia mana saa achiel otieno. Iyudo kochandwa makata kaka an ng'ama ja fabrication iyudo kata ka nawang'o gari moro ka to kaka koro gari chani kachacha iyudo ka mach olal ne wuon go kabiro neno manine migini bise upenji ka ni bise dhi ka Power ni ka Power wase report. Koro wase report mo koro mabiro mana modeko koro miyo wapeke tijwa mar welding
miyowa pek kabisa, kata jo salun moko biyudo ka bende ywak mar ng'ato dwa pako kata betine moro dhi oloso go dalane kaka sani puothe timore, mach onge. Koro wakwaya gi muolo ni ka giyie to ging'inwa kuma makosa nitiere mondo mach oduoge wang'e, nikech nyocha gikonwa ni koro gitude moko bilal. Yakwaramogi iwacha an ka kod jalo ma ochung' ne mwandu mag Kenya Power, kendo gik miwacho go Nyakwaramogi nitiere e apisi mare. Gimomiyo wabedo gi chenro ni en mondo wakel tudruok makare gi ng'eyo manyalo miyo dongruok betie ma ok oket seyo kuom ng'ato ahinya, to bende japiny ng'eyo ni to ting' mar japiny en mane e chopo dwaro mar dongruok. Injinia, iwinjo kaka jopiny oloso, kendo magin gik mamulo yore mag dongruok mani wacho kachiel kachiel. Giywago weche mopogore opogore. Oganda mawuok Homa Bay, oganda mawuok Kisumu ema wachako godo. Jo Migori biro ma bende Kanye County miwuokie, jo Siaya bende biro wuoyo kotenre kod magi mondo wang'e generally e gwenge makaluo. Chandruok nyalo bet ni gin chandruok machal koso gipogore. Inyalo kamana moko kuom weche. Kuom ranyisi lal mar sitima. Kiwinjo ka ja Homa Bay wacho ni sitima lal, to bende machal gi gima wach Kisumu kapuothe ni sitima lal. Kowacho wach mar transformer. Ja Homa Bay wacho ni transformer moko nitiere ming'isogi ni koro sani to wadhi lore mondo yue matin. Odwa tiyo ahinya, ong'eny to transformer ne chal ni tekruok ne tin. Kabino wacho ni meters machon owinjo bed ni duoko ni token ni ng'ato nyalo duong'o dhod sauti eno dhod jirani. Ka koro ionge gi stima to koro nyaka kiserwake odwaro kama sitima nitiere, koro nyaka idhi chiw jirani mondo kiki. Magi gin gik ma iluongo ni feedback mabeyo ma nyalo konyo chopo dongruok mar piny. Ang'o minyalo wacho dwaro mar jopiny? Erokamano wadwa George. Achiko ita mos kendo awinjo kaka jokanyanam wuoyo. Yes. Gin weche man gi teko, nikech gik ma jo wacho gin gigo ma affect ngimagi kendo dongruok mar pinywa. Kadi yie na mondo akwonga chiwie yes gigo ma watimo. Kasto abie weche ma jowa oseko wacho gin thuolo mar timo mano. Erokamano jaduong'. Yie na mondo achagi Homa Bay. E dala mar Homa Bay wasebedo gi chandruok mar stima. Actually affect Homa Bay gi Migori e kinde moseko kalo. Jowa nyalo bedo joneno kuom wach nindi ni miere mang'eny e gwengewa mang'eny kano chopo dhiambo kar saa achiel kae okolal inegi. Okay. Waluongo gi dho ngere ni load management. Okay. Ma osebedo ka timore kuom kinde malach. Ma kata mana December kanyicha koro wan e Christmas. Anyalo paro kana ndala chieng' Christmas godhiambo kanyo olal. Nyaka dala ni? Olal. Nikech olal wanegi. Okay. To ma ne timore nikech yes. Ne wantie gi challenge achiel ni stima kodhiambo ma koro oganda mang'eny osekodok e udi ma koro luongo ni peak consumption period. To laini bedo ni koro ok nyalo romo gi dwaro mag jopiny. So nwatimo load management. To kaluwore gi migawo mosebedo kadhi nyime, nitie line mane badwa mar Ketraco ne gero koa Sondu kadhi Ndhiwa. Nikech stima mancha ikuoro thurwa bomako counties mag Migori, Homa Bay. Stima a Lesos. To koa Lesos to dhi nyaka Mamboleo Kisumu. To laini ni gole kanyo kendo kele Muhoroni. To koa Muhoroni to dok Chemosit Kericho. Koa kanyo Gati Kisii. Koka odhi Awendo, koka odhi Ndhiwa. King'iyo wuodhno endo
owuoth marabora. To seche ma sitima ringo e waya, nitie gima luongo ni losses. Mae to en gima teka ni sitima ringo e waya. Nitie liet moro mibiro winjo kanyo. Gin king'iyo tinde alogi to ka bulb moro nitie manitiyogo chon mane kani mwinjo ko liet mang'eny. Liet no en ing'eni ichule to ok okonyi. Koro losses gi ne miyo gik odhiambo to laini ok nyal ting'o mach moromo. Mae manomiyo sirikal koro oneno ni mondo wager laini ma asondu mondo koro wagol mach odino ka water Dhiwa. En gima osebudho, oseger kuom ndalo malach, to en gima ber ni dwe mar achiel kancha dhi rumo ka. Dwe mar ariyo kan wachako kar kaendi. To ne koro timang'owa laini nobedo commission. Masani apane jothurwa nyalo timo neno ni lal mancho lalo odhiambo cha to koro be sani onge. Koro gima sani koro wadil godo ma bende adhi pimo kaka watemo atwa mwakao. Yes. En ka koro wanyalo stabilize supply ma koro dhi e bombe wa, taonde wa, chalo Homabay, machalo Mbita, machalo Dhiwa, machalo Sori, machalo kidogo Migori, Rongo, kar kaendi Awendo, gwenge go eko. Nitie migepe mwaseko keto mondo mi o stabilize waluongo ni backbone, power supply system, mondo mi koro wabed gi laini ma Dhiwa ka dhi Homabay ma en laini ma onge transformer achiel kendo ma itude odhi nyaka Homabay substation magolo machielo kendo Dhiwa ka watero Ugis laini ma dedicated mapane jowa ma e gwenge weko nyalo bedo noseneno gima timore ka waseketo poles kendo tich dhi nyime ka wuoyo seche makamagi. Wagolo machielo kendo bende e gwengwa ma Awendo kwatero Migori. Nitie wagolo bende Masaba Kiancha ka waduogo Namba Kodero. Twachako waduogo kendo Nyatike mondo mi watem bedo ni koro stations wa magol lainde matindo katero kore gwenge wagi nigi power supply ma stable. Right. Ka koro aduogo weche mane okay kapok iduogo weche gi. Kanyo iwuoye kuna Gogo Falls. Yes. Embe ne kwano. Gogo Falls nitie upgrade madhi nyime sani endi. The upgrading capacity mar Gogo to about 8 megawatts. Manti laini masani wagero kwa Gogo at about 60 million. Wakile nyaka Awendo. Line makoro dhiba quit supply ma Gogo kakila Awendo. Mabe koro dhi miwa stability nikech ngeni koro yudo ka Awendo ka line ma Gogo to kwa dhi Dhiwa kocha bende wagolo machangowa odino kwa kelo Dhiwa. Koro madhi kelo stability mar the backbone supply magwenge wagieki. Okay. Achaka lero ni wagolo kendo ingeni seche ma la ine awachnya koro town mar Homabay. Town mar Homabay laini sani ma supply Homabay town ninti laini mane akisi chon. In fact chon no achemo sit to kano ger station moro Kigati to koro nwagole Kigati mano kia Kiumbu kar kaendi. Ema koro ne akanyo to supply Homabay nyaka Migori to bang'e ne wagero station maduong' Awendo. Achino chako gero moro kendo ang'owa kendo wagero moro Dhiwa. Koro ne wa shorten line ni to ne wagol line from this new substation to town ido ka seche moko stima wa no lal yo Kagan kech line ni bade moro dhi Kagan. Kane yien moro wadogore piny Kagan, the main line ma supply Homabay town cha is affected. Seche moko ne nitie gimoro motimore kata mana e choyo yo Rangwe or kichiko koro Mbita. Line pod dhi Mbita. Yudo ka pod affect ang'o Homabay. Mane gina ng'isi ni koro wagero laini ma Dhiwa. Walungo ni laini ma dedicated. Ma Dhiwa Ongeng kacha. Owuok Ongeng obiro rodi kar kaendi to mako yo kochiko Homabay. Okay. Mondo koro abed laini maler ma en dedicated to Homabay town. Homabay town is our center of development. Na kajo waloso wacho kar kaendi. Jojo kale unjo ka Adungo Rao wuoyo kacha. Kagi wacho
gik ma affect gi. Koro mane gima sani matimo mondo Homa Bay Town obed gi a very stable backbone supply. Ma weche matimore oko mar Homa Bay Town kik affect dongruok ma town ka, nikech town ka ene kama jowa yute. Kamano jaduong'. Koro wadonje magi. One, lal mar sitima apane duoko kaluwore kod chenro moketi. Ma samoro ma iwacho ni ilore no, koro ok dhi lore nikech koro en gi nyalo mar ting'o dwaro mar jopiny matiyo kode. Mar ariyo, wach mar response sign. Kogo simo ni line busy ok yudre. Ma ikonyo nang', ere kaka konyo japiny. Mar ariyo en illegal connections kata connectivity. Joma wacho ni gin jo Kenya Power to gin jo Kenya Power. Ere kaka tudri mar konyo joma chalo kod magi. Joma vandalize kata joma kwalo mwandu mag KPLC. Gin konyo gi nade. Joma dwani mondo mita machon kod wuoki. Ma inyalo nikech piny dongore, teknolojia biro manyien, but jopiny neno kaka mane kama konyo wuok inyalo wuoke ka odwok mita machon. Gi magi wariu gi ane kaka idwoko gi nikech wan gi joma wuok Migori, Siaya pok owuoyo, Mombasa pok owuoyo bende. Wacha gi wach mar mita machon ni. Yes. Iwacho maber ni piny dongore. Dongruok mar piny iyudo ka gik machon mane timore chon iyudo ka koro dongruok omiyo koro moko bedo gi lokruok. Mita mar token ni o mita maber nikech okonyi mondo mi i control consumption mari. Machon chabe ber nikech no mi gowi ichulo wa bang'e, to koro ma to mi ma ini ichulo kokitiyo godo. Koro nyalo ngeni odaka adwani mondo ang'owa mondo mi a control my consumption. Kanyo berie. Wach ma winjo ka jo wacho ni seche ma token orumo to yudo ka seche moko nyaka koro dhi ka jirani eka koro iket that walunge ni customer interface unit, CIU, mondo ikete koro ka jirani mondo eka iduog stima. Nitie atua mwagoyo sani endi obiro mos but already wasechake. Waketo gimoro ni smart meter. Smart meters gi wasechako keto gi e gwenge wa. Nitie gwenge wa sani kuonde moko makata ka wadwani mondo koro waginene wang'ad ni stima. To kwa orji ing'ade mana system. To watime kama, man is the first step. Next step ni kore token karka indi. Wadwa keto koro sani the next step ni ka inyeo token to from your phone you can load that token. That is a plan that we already revamping system mar ICT. Joma nigi smartphone kende koso nyaka joma nigi as long as isenyiewe dong inyiew token. Yes. Mana kaka inyiew ga DSTV. Yes. Kisenyiewe to you should automatically load to your meter. Pok wa actualize but ang'isi atuwa mwagoyo. Nikech first mondo wa achieve mano nyaka wa revamp system mar computer ICT system. Already that process is going on. Magiko ne wadhi chupatwa moro makoro kinyiewo token tok ni nyaka idhi kendo idigi cha mondo eka koro timang'owa olia. Kisenyiewe to automatically iluongo ni over the air loading of tokens. Mano atua mwagoyo to kuom sani to kapok wachopo kanyo to pod wabunatimo kwa timo niendi ta ang'isi steps ma wagoyo mondo wachope okang' moro makoro wach machando jowani walosi. Mar ariyo wacho wach moro kar kaendi. Awinjo ka Nyalenda owuoyo kuom bech stima ni malo. Pani man bonjo wach. Yes. Nengo mar stima en gima regulated. Migawo mar keyo stima ka nitie migepe mopogore opogore. Wan gi Kenya Power. Wan tijwa en keyo stima mondo nyaka e udi. Kendo wa manage ka customer interface. Then bathe kar kaendi wan tiere gi regulator marwa. Gine jok ma ogai mang'iyo kaka watiyo. Magine kende magiketa ng'owa. Gine magiset nengo. Iluongo ni EPRA, Energy and Petroleum Regulatory Authority. EPRA. Koro jo EPRA wan gi mwatimo wa make proposal ni ma is our tariff. Koro EPRA ng'iyo then gin magi approve. Koro ang'eyo ni oseko bedo wach mawachore e piny okata na e gwengewa to e Kenya mangima ni nengo mar stima ng'owa ni malo. To mano migawo ma jo EPRA bende temo ng'iyo na ni ere yo mwanyati mang'owa mwanyati godo mondo waket nengo mar stima yo moro
manyalo bedo mayot nikech mana kana sewacho stima en mise mar dongruok. Koro onya bedo ni en malo, to gima duong' en ya chieng' moro kane wan e session moro, to jatelo moro kelo wach moro ni yawa Kenya waka wayuak ni nengo mar stima ni malo, to wan kode to no compare gi South Africa. Koko ni South Africa piny man gi dongruok maduong', gi to kata na stima no gi yuak sani nikech oonge Koro the cost might be a little bit high, but the government tema tek mondo mi stima obedie. Okay. And king'iyo kendo kata mana king'iyo bill mari ma stima, bill nigi various components kanyo endo components. Koro e bill mari no mar stima no kanyo ma nengo mar nyiewe nitie kanyo, nitie nengo machulo joket trako ma bende kele gi laini maduong' chande, nitie nengo kanyo machulo jorerek ma bende kuore e gwengewa, nitie nengo mopogore opogore. To giko ni gima duong' ni mondo stima obed e yo moro ma entie, kendo nengo e pratem mondo mi nengo ne obed nengo ma at least nyalo manage. Mwandu kokethore to jogi ok chop mapiyo. Mano be nabire. Yes, magi gik ma koro wadani wamul mapiyo piyo mondo kik jopiny wach ni wauto ne gi wach. Gik mamulo ngima gi ahinya ni koro stima olal kata transformer muoch. To onge osiepe moro bende nogona mbaka chieng' moro. Kamoro ni Nyab Kemo nitiere Suna West constituency. Transformer ne omuoche 2019. To en mana ni okel moro koro ok chak yawo gik machalo kamagi. Gin concerns ma miyo japiny wuon samoro feel ni ok giyud chenro makare mag dongruok. Yes. Ang'eyo ni mano wach machando jowa. Response time gi reporting. En adier ni seche ma stima olal to affect a lot of things in michwa. E Kenya Power wantie gi contact center. Yes. Sani watemo mondo mi wa revamp our contact center. Kecha nitie bende jawinjo achiel kuom jokanyana mano wacho ni seche moko igocho to bodho kapok na okawo simbi no endo. Nikech namba bisi. Ka wuoyo kodi sani endi, Kenya Power sani ne wa on board contact center staff madhi 200 kendo mondo mi wa revamp our communication lines. Ma kaponi wach moro nitie ka jopiny go simu, wan gi jok manyalo respond. Waketo kendo gimoro sani kendo ma jokanyana buo neno mbele kanyo. Jogo ma bende gin koro tich gi bedo nang'owa. Kanise report to jowa osedugo report ni ne gitiyo. Nikech wan gi system maka ng'ato report wamiyo reference number. Ka oseti tijno endo, jowa klok nang'owa tijno osetim. Wan gi ji sani mwadhi keto ma biro bedo ka gocho ne customer ni gocho ni stima olal. Bose duoke to ensure that there's quality. Maka ng'ato clock no oseduoke to osetime. So we have people that are doing follow up, which has been a missing link. Now that one dhi konyowa mondo mikoro wa ensure ni ka ng'ato go simu mo assign team, to team no endo cannot mark ni tich osetim kapok otim. Penjo moro ka engineer mane line no. Okay. Ka oponi transformer okethore sani kata muoch sani en saa 6:23. Nyalo kawo seche di mondo okel machielo kata mondo nikech gima jopiny wago ni kawe bedo mayot kendo apisa ringo kabiro kawe. Koro duoke bedo chandruok. Ka endi kama samoro degier mondo ging'e ni ang'o matimore. Kawe no giduoke. Owinjo bed ni imiyo gi thuolo maromo nade ma ka okalo to koro ginyalo chako bedo joma go simo. Ni yawa nyo wacho ne uduoki chieng' ma kama to kuduogo. Yeah. George, ka transformer fail. Yes. Kenda wacho makang'e ni e gwenge wa mang'eny nitie gwenge man off supply sani endi. Yes. And not just for 1 month, maybe some osegwaro. Transformer ko fail. Ma was reported mo abiro wakawe. The first point en ni watiere workshop
mondo wang'yan to failure niendi ben gima nyalo loso. Kwa setere workshop ka wasenone mi wayudo ni gini en gima lose, wabro lose kendo wabro duoge. Kama nitie gap in that communication on when we'll be bringing it back. To mano is determined by a number of things. Seche moko kane okethore, spares ma wadwaro nyalo kawo thuolo mondo mi ochopnwa. Mar ariyo en ni seche moko kosetere workshop to kar en gima ok nyal losore. Koro nyaka many manyien. Ka ema wasebede gi ng'ikruok. To ng'ikruok wawuok kama Jaduong' George. En gima bende sani watemo wacho gi sirikal mondo ng'ika nyalo konyowa. Ni nyiewo transformer manyien seche moko kawo thuolo malach. Kanjo achako this financial year chakre July. Inyalo paro ka sirikal nyocha wacho ni all procurement nyaka tim through e-procurement system. Yes. And there was onge ng'ani nyalo nyiewo anything. Oko mar kanyo. To ma en gima kanyo biro manyien ma a process has to go through mondo mi ji te oikre mar nyiewo. Ne watemo wuoyo gi sirikal kwa ni kuyie nikech service ma offer en an essential service. Kuyie nikech system ni Kenya Power wan e-procurement system. To koro ne dwaro ni mondo all agencies must use that one mar sirikal. Yes. Koro ne wakwayo sirikal nikech ma dhi kawo thuolo. And government no kuna diero kawo thuolo. Koro katimore dwe mar 12 sirikal nomiwa window period nang'owa Kenya Power nikech aneno ka un services magwa very essential. Wayie no mondo timang'owa between December ka nyaka end of February. Ma en dwe ni. Unyalo nyiewo gik madwarore. Koro that delay nyocho affect availability of transformers. But kwa sama we kod niendi ne waseyudo transformers ma already wase dispatch gi manyalo romo dikama. We have bought over 5,000 plus. Koro wa deliver gi to our various regional headquarters. They'll be taken to the counties. Ma in the region ma South Nyanza, oriwo Migori, oriwo Kisii, to oriwo Homa Bay, oriwo Nyamira. The region has already committed by end of February nindi. They already got units. They are embarking on an affirmative approach to replace the transformers. Koro mano seche moko kelo ng'ikruok ma poni openjwa ni to ukele karang'o to seche moko bende onge sto Jaduong'. Koro but we are also engaging with government to support such that we can be able to have procurement process more manyalo ensure ni our essential service provision ok bed affected. All right. Pero kamana nyakora mogi wawuoyo ka kod engineer Kennedy Owino ma en manager mochung'ne weche mag mwandu mag KPLC. Okang'eyo adwani mondo awinje pach jopiny moro achiel kapok wadhi yweyo. Koro kwa duogo to biro chako gi mamoko bende modong' mondo wawinja ne to ginto giwacho wawinja ne jo Mombasa to wacho koro ka waduogo bang' yweyo no to wayudo moko mawuok Migori gi Siaya ne mondo wariw gi kanyachiel kasto engineer owinje gima japiny wacho. Wadhi ne Mombasa. Alumi wani tedu chieng anajadak ma Mombasa ka wadira makende ni stima ma Mombasa ka chendo ichule okinwang service maber kaka Nyeri for example stima en on off otimore chakre saa achiel nyaka saa auchiel otieno obude ka abich to lal tiende sama obiro lal no owang'o nyaka gik mwanyiewo e udi machalo ka TV, fridge, electronics mane udi gi miwang'o. Koro wakwajo Kenya Power ketno stima bedo ma standard obed maber nikech magi mwachulo to gino bichulo ichiro internet of the minimum face to gikede matis to selal to mabe mwatimo mane mwachulo ni bokwane berne nikech en gima biro to lal to ng'e Mombasa kae ibu kude mar nyithindo makwelo gi mapanga gi olowa sama stima onge koridoge tima wasimu kata na itown ka sama tin stima lal kaka Nyoro olal odhi oduogo yido mwanya ma jo kude dogo mwanya korido gi mago ji
Koro stima ka ticho tamu. Wamanyi kombe machielo wami power. Dogi ticho eo. Kenya Power nothing ticho eo gi. An man manyalo wiso without fear or favor. Pia wandai. Ifail. Kendi failo. Raila mang'eny. Ketwane jok man dwaro devolution mondo stima odonje gwenge. To onge. Kidhi gwenge to gwenge mudho kamoro amora. Koro nyiri nono to kar stimbe gi. Pon gi gin marang'o e gweng' ka. Gin gik mineno statue. Okwamor kodgi kata matin. Nyinga Samuel Bokelo Gor. Kawuoyo weche mag service mag stima osedhi kodwa marach Kenya Power. Nikech inyalo chulo token ne chule, to service ma token ne chulo no ok miyi. Imiyi mana matin tiyo matin oseng'adre. Mong'adre apoya mok inyalo ng'e no to ng'adre machal nade. Namba 2, Kenya Power jiri mokadho chan kane an dala. Negiwacho ni ka ng'ato obedo gimoro 60 meters to ber ka mondo oyud stima. An dala na gi 600 meters, and dalana and 50 meters from transformer. Ma transformer en kamoro kaminya luonga ng'ama ochung transformer ne chobi ka. Pol mar stima ntiere kaendi. Nyocha giywa stima, gichak giduogo giwuodho waya mag stima e pol ma gidhi godo. Kana chaka aywayo kendo machielo, chaka keto machielo. Koro gigona sim ni mondo anyiew nyaka kebo magolo mach kata kilo nyaka e power house ma jomo nyaka e oda. Kana timo manendo, kana duo Mombasa chaka gona sim. Ni nokuture maber ni mondo chaka gol pesa mondo jo Kenya Power chako losa godo maber. Koro kana nyiso ni ato koro Kenya Power to gi dakika agolo pesa to gidhigo. Na kora mogi mage kaka jopiny ma Mombasa loso injinia make makage kanyo wadhi e yweyo ka waduogo to wadonje twak gi jo Mombasa go wandiko moko kuom weche gi piny ka. Kasto jo Migori bende kopo ni gintie gi bro ikore mondo gin bende ginyiswa Siaya gene mondo wang'eni to gwenge makaluo kaachiel kod gwenge mamoko bende Mombasa en achiel kuom bombe madongo ma pacho ka bende oganda luo nitie kendo gitimo elimu pogore motende kod weche mag teko stima. An ka kod injinia Kennedy Owino mar mondo oduok moko kuom penjogo kaachiel kod onyiso chenro magin godo mano ni oganda bedo gi yie gi geno ni gik moko timore yo makare gi chenro ma oketi. Waidhi ne yweyo. Imagine life yako ni kama siso Side moja iko na trophies na medals. Side ingine imelemewa. Wacha tuongeze vitu important ndio i-balance. Vitu kama family, chuo, job. Siri ni kulan kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Matenga, tuena ngumuti mokai. Tango mumio, ochalo mananga maseneno nga kamoro. Kangeyo ni nga chichma angu nyalo rumo. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF. Haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Ma en Injili ngima. Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato. Are sa chielo kinyi nyaka sa dek okinyi. Wadi kelo nu chenro mamit ahinya. Jok manoko somo lesson wadi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade to challenges moro mogodo kik golwa kuom Kristo. Wadi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To notingo ligangla mondo hikre ne kedo. Be ikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayo kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath.
Joka Nyanam, nitie lokruok e chenro magwa. Wami thuolo mar nuoyo chenro miero e juma mangima. Penj laktar, biro ni wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo nyaka sa 1 odhiambo. To inuoyo tich ariyo nyaka tich ang'wen, chakre sa 5 otieno. Mbak ndalo biro ni wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 8 nyaka sa 10 ma odhiambo. To inuoye sa 5:45 otieno, wuok tich nyaka tich ang'wen. Winam Cinema biro ni Jumapil sa 2:15 otieno kod sa 4 otieno, to inuoye tich ariyo nyaka tich ang'wen, sa 4 otieno kod ngeso sa 10 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Seneta ma Nairobi Edwin Sifuna onyiso gavana ma Nairobi mondo witoko winjruok manye gidonje gi piny owacho mamalo odiechieng' manyoro. Ndalo mar tweyo mar Ramadhan kod mano mar Jokristo ochakore ayanga kawuono ka Jokristo obedo gi nyasi mar Sapburu. Tuko na mipango wa kufanya Namalenga Irrigation Project kwa Technology Transfer Center katika upande wa irrigation. Jopith mag rech e kaunti ma Busia nigi mor to kayo tan 4 mokwongo mag rech e kuonde lupo manyien mane ochaki. Juma jadak ma Migori Kasuna West constituency. Adawacho ni connectivity mar stima to ni sawa. En mani othoro lal kabisa kendo miyo jo ohala wa yudo lal marariya. Adwa ko ni stima Migori ko ken stable. Yudo ka gik samoro ka sa 12 kanyo mar odhiambo ten stima ma olal na gimo sa 3 mar otieno go duogo kendo tok no ero chako lal kendo matin. Adawacho ni wakwayo waziri Opiyo Wandayi ong'iewa stima ma Migori ka kejo samiyo nyaka jogo bedo at risk. Kedo ka thoth movement bedo ga godhiambo kabisa. Mano kelo insecurity in terms of mar town, kelo no insecurity kuonde ma igoyo ohala. Kendo koro ka stima kadaga wuoye stima kwa yudo maber Migori County ka Sarasare gweng' ma wuoke stima lal mang'eny tiyudo kaka saboro ko lal mondo bi oduogi bedo sida sana. For example kaka Nyarongi pol mar stima nolwarwa piny nyaka gisani pok olose walak stima miyo gigewa mang'eny kethore kabisa. Wadwa bagay saboro kaka bag fridges, kaka wanyalo yudo soda mang'ich onge, kaka wanyalo chajo simbe wa onge. Koro nwakwayo Ministers for Energy Dr. Opiyo Wandayi mondo ng'i kaka nyalo konyowa Migori County ka nikech wasayudo kowuothe areas to tebe kobiro Suna East ka mondo konywa nikech gwenge mang'eny sana pok oyudo kata stima. E Suna East ka ito agi jatelo miluongo Junet Mohamed. To tende Junet ni korka stima koni ote ichiwo kendo wanyalo luwo bang'e lakini kokikaso korgi to ok gibi girita rita nyaka kata dweche ariyo kokilosonu. Now stima chop mana Nyanko primary no, but from Nyanko primary towards the gate mier makanyago onge stima, even though the government nolando ni every household should be connected to a source of electricity. To area makanyo no onge stima nyaka medhi nyaka malo Karagana, from Nyanko wikalo bridge makanyo no nyaka lo Karagana nyaka Paulwen, there is no stima. Koro wakwayo Kenya Power mondo implement that particular project. Ngani Pito Wuor ajadak ma Migori ka. Gima nyalo wacho kuom wach mar stima ma Kenya ka inya ma Migori. Anadak Migori ka to stima en problem. Stima iyudo ka samoro lal the whole day. Miyo watich matek moso e town nikech e town ka iyudo ka stima nie gima samoro ng'ato chamo the whole day. Ka stima lal kamano to iyudo ka samoro shida nitie makata kaka jomoko ya masuala ya umeme hapa katika kaunti hii ya Nyamira. Tupo Nyamira mjini ambapo tunaungana na baadhi ya wafanyabiashara wanaotegemea umeme katika mji huu. Linao watueleza, je, wanashuhudia masuala ya umeme kupotea na huwa wanaathirika vipi kazini? Kwa majina naitwa Ronald Nyamoko. Mimi ni mwanabiashara hapa Nyamira town. Kazi yangu nafanya kazi ya welding. Tunatumia stima. Sasa shida ya stima tuko nao Nyamira.
kuna mahali ichafika, kuna wengine wako nayo lakini kuna wengine hawana. Na shida ya kupotea, Kenya Power wako na shida. Stima ikipotea kama sana lisavu, hawaendi kuitengeneza. Na swala na sisi watu wa biashara hawatupatii noti. Unastukia stima imeenda, kazi yenye ulikuwa unafanya inasimama hapo, tunasumbuka, customer wana complain. Sisi naomba watu wa Kenya Power wasingatie hata wakati stima inapotea. At least wanatuambia, wanatupia noti. Unajua kama leo stima hakuna, tunajipanga kibiashara. Sana ikifika jioni stima unapotea imeenda, ikifika masaa asubuhi saa 3 stima imepotea. Aswa inapotea sana. Sasa kama sisi watu wa jua kali na tuathiri kwa sababu tunategemea jua kali, customer amekupea kazi kama umtengenezea mlango, unapata sasa imeenda siku 2 hujamaliza, customer anakuja na complain, ukimwelezea mambo ya stima akubali. Naona kama unamdanganya, but Kenya Power ndio wametukosea sana. Sasa mimi naomba Kenya Power wasingatie kazi yao. Aswa watu wa jua kali, tunategemea jua kali, hiyo stima ndio tunategemea. Wakati inaenda wanatuandikia noti, kama inaenda leo tunajua stima inaenda leo, at least tunajipanga. Kwa majina naitwa Samuel Marube kutoka hapa Nyamira, mimi ni fundi wa welding. Sasa kama sisi mafundi tumeteseka vibaya sana, juu tunapewa kazi hatumalizi. Hiyo kazi kutomaliza ni stima inatusumbua. Stima inafika wakati tunaelekea kumaliza mlango, stima inaenda. Tunashindwa hii stima kazi yake ni nini? Kenya Power waangalie stima yao, watuonee hii stima. Kenya Power watembee mahali wameweka hizi matransformer, watuonee stima. Juu stima inatusumbua wakati tunaenda kumaliza kazi. Kwa majina ni Wesley Kimori. Huku Nyamira ndo nyumbani. Nafanya kazi ya welding huku. Sasa stima inaenda kwa wiki moja, tunapewa kazi na customers, tunashindwa kumaliza. Aswa sisi wengine tuko na familia, tunashindwa kupeleka unga nyumbani. Sasa ninachosema kwa Kenya Power, KPLC ishughulikie mambo na stima ili ndio tuweze kupata pia sisi kazi. Kwa majina naitwa Chris, tunafanya kazi hapa ya welding. Sasa shida na stima ni vile wakati tunafanya kazi, wakati tena kazi ni mingi, ndio stima huwa potea, na tena upotea kwa njia mingi zaidi. So tulikuwa tunaomba serikali tusaidie watu wa power waweke stima ianze kusumbua wakati tunafanya kazi. Na hao ni baadhi ya wakazi na wafanya biashara wa mji huu wa Nyamira wanaofanya kazi ya kuchomelea na kuwa wanautegemea sana umeme, wakizidi kuirai kampuni ya Kenya Power kuangalia na kuhakikisha kwamba wanapata umeme bila tashwishi ili kuwawezesha kufanya kazi yao bila tabu. Kiripotia Rungera Mogi kutoka kaunti hii ya Nyamira. Langu jina ni Duncan Fondi. Nyakora Mogi, magi kaka weche chalo, engineer winjo kaka weche chalo. Nikech wan gi dakika matin kabisa. Chinda ka par kende mondo wawache weche ma jopiny gi owuoye, to bende wach chenro manitiere nikech jopiny winjo be ning'eyo chenro ma un godo kaka bad sirikal momisa gi ting' mar chwalo tudo teko sitima kod neno ni chenro gi ochopo ne jopiny. Wang'ie moko kuom weche madito ma jopiny olose ka. Achiel kuomgi en wach mar tudo sitima. Ng'ato wacho ni jomoko osebiro to en ja Kenya Power kaluwore gi ng'ama owuoyo. To iloko kintim kama ochako wacho weche mag within 600 meters radius. Mi wacho ni bed ni iyudo sitima nono. Ng'ato bendo wacho ni token kochulo kata 100 to neno ka otin maonge. Ang'o matimore ka? Nitiere tuko yie moro buo mesa koso ang'o matimore ka engineer? Luongi jojero kamano. Yes. Tuko yie moro to onge. Wachagi wach token, nikech token ing'eni koro en pesa. Yes. Seche ma wa connect ng'ato through the last mile project ma watimo sani e thoth gwengewa. Last mile project kwa connect godo to onge kata otongla achiel ma ikwayi kaka connection fee. Nikech sirikal ofund nyaka the last mile connection. En nami koro nitie connection fee mar 15,000 ma mita ka mita ma otudi through last mile project nyaka chul. Koro ka inyiewo token, for example, inyiewo token mar shiling 100.
siling 50 50% of that token dhie chulo loan mar 15 chande. Koro token midhi yudo en mar 50 shillings, half of it. Koro anytime ma ng'ato nyiewo token, whether ng'ato yudo ka jabathi moro mano tudo stima chon, en no apply omiye reference number mochulo. Koro mita ne cha onge loan. Koro en konyiewo token mar 100 to yudo token mathoth, to in kinyiewo mar 100 iyudo mana kiminus, nikech bathe 50% dhi chulo loan chande, that 15,000 mar connection cha. Koro mano en yo ma sirkal nokelo mondo mi okony godo ji yud connection maonge ni ng'ato bed connected nikech noonge pesa monyalo chulo dichiel. Alright. Machielo en weche mag connection. Awinjo jaduong' George Bokelo ka wuoyo dala mar Mombasa kowacho kaka osekochandore komanyo connection ni en just 50 meters from the transformer. Connection madhi nyime sani endi matimo through last mile itime in phases. Sani in terms of phases mag last mile one phase 6 mar last mile. Phases gi mangiso ni ok time ne transformers te. Watiyo very closely gi wajumbe magwa mondo mi gi gine jogo ma ong'eyo dongruok meg gwenge gi. Koro kantie pesa ma sirkal ni godo to wajumbe chiwo proposals mag transformers madhi bedo maximize e gwenge gi ma watimo mag wind stages. Sani ang'isi mane phase 6 madhi nyime sani gwenge phase 4 ma itime sani endi. In fact e gwenge wate mag Nyanza from Siaya, Kisumu, Nyamira, Kisii odhi nyime sani endi. Budget ang na wach ne jowa, but we monda wach awuo gi George. George iwacho ni oganda moko sudo agoni simu ni maran nyoche ang mane chake nyiewo waya ng'isi ni pesa pok oromo. Mago ichula pesa monda kel ni stima kidhi ka pawo kibiyudo stima. Stima bila maka mano endo en stima mar magendo iluongo ni illegal connection. Ma illegal connection kwa yudo to en wang'ade oko nikech seche moko yudo ka bugno kuny matany weni otudi stima en gima ber kendo bo gima rach. Oneko kendo kelo dongruok. Koro illegally connected power mano sitima mathoth ne yudo ka wang'ade ka wayude. Process mar tudo stima en ya ka ionge last mile project program cha nikech yudo kan transformers nitie ma area mark for last mile program kaluwore gi pesa ma sirkal ochiwo. Nitie moko ma pod biro in the next phases. Koro ka ionge last mile program, the process ma yudo stima en idhi ka Kenya Power. Sani endi i-apply online. Bok idhi kata office. Idhi adhia website mar Kenya Power, wantie gi My Power app, nitie kanyo endo apply for new connection. Tifilo form mwami reference number. Kwase mi reference number wabro mi quotation mondo ichul. Kise chulo bende ok ichul ng'ato ng'ama ng'isi ni chula mano mikora pesa ni bro dal kayem nono. Kik ichul ng'ato, chul pesa through reference mondo mi chande ichul Kenya Power. Inya chule through M-Pesa 8889. I just want to read it exactly as it is. 888-899. Mano michulo new connection. Ori nyadhi office Kenya Power. Ichul Kenya Power. Mami receipt. Office Kenya Power. Or kichulo gi M-Pesa again it's a reference number, you'll get a message. To kik ichul ng'ato ang'ata. Sani watimo campaign media houses. Wati mondo mejo ong'e nang'owa joma biro ni mondo otud ni stima ka ok iluwo process mar application miyudo reference miyudo quotation mago wakoche. Gima owinjo tim ka ng'ato biro ni kodwa ng'isi ni en ja Kenya Power, wantie gi process mar confirmation iluongo ni Jua for sure. Makidhi *977# ki dial mane simbi odhi keto line moka ni Jua for sure. Jua for sure ni either idhi keto ID mar ng'ano or staff number mondo mi confirm ni ma en staff mar Kenya Power. To bende ng'at mabiro ni
en obro tu ni stima ma ok apply ka Kenya Power ini wuo bila stima tangi ng'atno nikech ibogo and lal ka ng'oseto ni stima abro ng'ado laini no bang'e tichako yo Kenya Power gi joma richo oyo okay wan joma ber okay nitiere weche mabende nikech sa ng'adore kabisa engineer weje to thoth mule ka kore donje kuonde ma kata wenge ma Siaya kocha bende kuonde mowinjo bende ng'eyo ng'ato nowacho ni yiende moko luar weni mag sitima kendo chando gi kabisa miyo stima lala ang'o minyalo wacho weche mag yiende gi kaka otudre kod weche mag stima gima der kwa jodalawa en ni yien en adui mar line stima especially sani ma koro koth chwe ka yamo uko yien omulo laini bro the off koro gima dakwa ni watem matek kipidho yien kik ipidh yiendi machiegni gi line stima nikech we have our responsibility kaka jopiny kipidho yiendi ming'e ni yien ni to dongo dhi mabor giko ni bro mu line stima bang'e koro ibro manyo dio Kenya Power bio ng'adi kamoro ok digibi immediately nikech seche moko the area of coverage is wide to dakwa jowa ni kino ka yien ni dongo kendo chiegni mu line stima oyo lwer yien no endo mondo kik mu line stima mar ariyo en ni seche ma ipidho yien nitie way leave trace mar line stima watem matek nikech challenge ma yien ni godo seche ma odhi muro line stima cha to nyalo conduct ka ng'ato koth achwe to ng'ato obokete yien to mulo yien no endo mano ng'ano stima go shock koro watem matek mondo warit mwandu ma wan godo e gwengewa kiyie na George to wachaka wach moro kendo moda kwa jopiny mondo koyie to mondo mi mwandu mar line stima en mwandu marwa e gwengewa kuma wantie ndio awacho Nyasaye tu Kenya Power mondo kele to Nyasaye kosekele through Kenya Power to koro en mwandu wa mar kaka gweng ma watem matek mondo warit mwandu wa gene kitiyo joma sani kendo wuotho magi vandalize transformer do ka ji gotieno go transformer penyo logo mo jomoko kwalo wire copper wire main transformer jomoko bende biro to kwalo laini wire gikwalo wire gilolo wire go no yiengore matin to ging'e ni koro selore ibing'ade koro akwajo ani mondo watem matek mondo warit mwandu mag stima me gwengewa kino ng'ato kowedho wi transformer obeni ni saa achiel otieno saa ariyo saa adek saa ang'wen oro kata gotieno ka stima olal jogweng' wabed gi gimoro na chich wang'eto stima molal ni en dibe ni jomoko nitie modhi ong'ade ka mondo kwal waya koso kwal transformer nikech mwandu gi gin mwandu wa seche mas transformer okwal mondo miduoge nyaka othuolo malach to kinde mokawno yudo ka gweng' bedo gi dok chien koro warit mwandu magwa chenro mage ma un godo chenro ma wantie go mabeda mondo mi aler jo kama en ni e gwengewa mag Siaya Siaya wan gi mpango mabende sani tena dhi nyime wadwa keto substation Bondo gweng'wa mar Bondo kanyo onge substation to mano koro nyiso lainde ma supply Bondo are very long lines koro waseyudo lo Bondo University sani tenda dhi nyime waloro ndano tarik apaga next month I think 17 thereabouts waloro tenda mondo waket step station Bondo waketo bende switching station kamoro ne Kombewa mondo mi okonywa e seme kar kaindi mondo mi okonywa shorten lines mag stima because the shorter the line the easier it is to maintain seche man short no endo to maduma da wach George nikech sama wangwa nitie migepe mag last mile madhi nyime gwenge wajo kama king'iyo gwenge wagi te almost all our constituencies one gi last mile phase 4 my is going on at the moment e gwengwa mag Siaya County budget ma wan godo ma ok budget mwalieko magi madhi nyime sani en budget mar 755 million and each of our constituencies need allocations magi ma gwenge wago eko renti kuonde mwasechake kuonde moko in schedule kendo wadhi chako gi e Kisumu County wan gi budget mar 552 million each of the constituencies magi dhi nyime kidhi e constituency marwa county ma Homa Bay wan gi about 1 billion mar keyo stima under last mile phase 4 Migori wan gi 1.2 billion mar keyo stima across the entire county and for Nyamira gi Kisii Nyamira
wan gi 361 million, Kisii wan gi 895 million. Ma is under last mile phase 4. But maduong' kendo chenro ma dagone waziri erokamano. Waziri kancho donjo e office. To setemo matek kendo ma wayudo pesa under African Development Bank. Ma counties magwa ma Kisumu, Siaya, Migori, Kisii, Nyamira, wan gi about 1.8 billion. Okay. Ma dhi konyowa keyo stima under last mile phase 6. And ma en hatua ma waziri osetemo matek kabisa. Already we have was on board a consultant. We are now going to the process of onboarding contractor. All right. Kendo schemes my the team was a schedule. All right. Erokamano ahinya. Ang'eni weche ne ng'eny to ng'enyne no be mitne ok tiekgi kata wacho tieki jongero nogo kamano. Emomiyo kendo engineer obro luongi chieng' machielo nikech ok wanyal tieko weche go kamano. Ka watieko gi to nyiso ni koro onge gimoro amora meji bocha ko nyiso jopiny. Nyakwara mogi abedo ka kod engineer Kennedy Owino ma en manager maduong' ma ochung' ne weche mag mwandu mag Kenya Power kendo ochung' ne neno ni waya mora mora minene gweng'i kanyo, transformer mora mora mineno, gir ja Kenya Power mora mora mineno kanyo ni apis. Emomiyo owuoyo kodi ko ni ting' ni kuom oganda magin jopiny bende mar konyo rito mwandu mosekelnegi e gwenge mag ting'o mwandu mag Kenya Power. Ka kamano erokamano in miketo wang'i e twak mar mbakoro moiwacha wacha e tielo mar weche mag chal mag sitima kendo yudo puonjruok. Nyinga en George Bati, loya waduto te oriti masani. Some dreams don't live in headlines that refuse to stop. One moment that turns waiting into beginning. Dreams don't fade. They just need a little help to shine. Zenka. The financial spark igniting your dreams. Piny chalo chiro. Igo enengo. Ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo nyakorom gajuang' madwaro duoko. To ka emwa biro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kikbai. En ang'o momiyo en ok omiel gi pari? Odicha dicha gi nyako manitino kende. Pari jaherana. Bende ining'eyo kaka an aheri ahinya. Ikri abiro. Macha en ng'a? To en ang'o motimo kae? Tang'o momiyo ochalo mana ng'ama aseneno ga kamoro. Kang'eyo ni en ng'a, chich ma an go nyalo rumo. Kapo ni ng'ato biro fwenyo ni Rakesh manie jokon, to bende ka ibiro fwenya.
dagoni erokamano jahera mar Ramogi TV kuom medo kete ka. Wan bende kowuok e Communication Center Nairobi waikore makare gi weche manyien mag migago. Mokwongo fund weche. Seneta ma Nairobi Edwin Sifuna onyiso gavana ma Nairobi mondo witoko winjruok manye gidonje gi piny owacho mamalo odiechieng' manyoro. Ndalo mar tweyo mar Ramadhan kod mano mar Jokristo ochakore ayanga kawuono ka Jokristo obedo gi nyasi mar Sap Buru. Tuko na mipango wa kufanya Namalenga Irrigation Project kwa Technology Transfer Center katika upande wa irrigation. Jopith mag rech e kaunti ma Busia nigi mor to kayo tan 4 mokwongo mag rech e kuonde lupo manyien mane ochaki. Nyakwaramogi in gi thuolo mar oro ote machok e laini marwa mar ote machok kari 36000 machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Seneta ma kaunti ma Nairobi Edwin Sifuna kod jaod bura ma Embakasi koro dwaro mondo mi gavana ma Nairobi Johnson Sakaja owit mabor winjruok mane gibedo godo gi sirikal mamalo e wi tiyo karachiel e chopo kare chenro ma kaunti ma Nairobi. Sifuna olero ni winjruok ma kamano dhi ataro ma chike matayo counties kosingo madhi e doho e chungo chenro no. E winjruok ma kamano, jatend piny William Ruto nogolo paro mondo mi ochok komiti monywako jotend migepe mabiro konyo chenro mag dongruok e kaunti ni kosingo ni sirikande biro golo bilion 80 ne chenro ma kamano. Weche mosir gi jaod bura ma Embakasi East Babu Owino. It is to make a mockery of the public. For you to do something, then you say you're going to do public participation on it. It means that you've already made up your mind and that you're going to do an exercise that is cosmetic. Number two, they have said the agreement takes force within 14 days from yesterday. That tells you that we have under 13 days to be able to complete that public participation. I've also pointed out to you that if you read at the agreement at clause 6.2, they are saying any amendments that will arise from the public participation will be included. They are not anticipating a scenario where the people of Nairobi say we are rejecting the entire thing. So. And there are other clauses in the document itself that say the parties can enter into supplemental, agreements without the participation of the people. So we are saying shelve this thing, go through a proper process. There are legal mechanisms for you to channel money if the need of Nairobi, for instance, has been identified as unique, just the way the other counties receive money for unique purposes like building of headquarters and building of county aggregation parks. We can be given a conditional grant to do our street lighting in Nairobi and retain fidelity to the constitution. The on-source revenue is collected at Interior Office. I have all that. There was a recommendation that the governor ought to have been prosecuted. He's being protected by the higher powers. And Nairobi can run itself. Nairobi is not that incompetent. It is a shame that the governor says that he's a governor by birth, yet destroying the same very place that he was born in, leaving it a worse place than he found it. Jodak e boma ma Nairobi pod biro bedo maonge chenro mag thieth ka koro ng'anyo mar jochiw thieth e kaunti no odonjo e jumbe mar 10 kawuono. Jotijego eko umo gi piny ni ngang' ok gibidokie tich ka sirikal kaunti ma Nairobi ok owinjo ywakgi ka moting'o meto mar rang'iny mar tich kod osara. Ne gilose kinde ng'anyo mane gibage boma ma Nairobi ka giywak ni tend kaunti no omiyo ne giwang'gi kendo tamore loso kodgi. Affirming our position that we will continue with these demos, and we are going to up our game. Yes. We will do even night vigils outside your office until Nairobians and Kenyans get what they deserve. These are professionals, these are healthcare workers, and they are out here to defend Mwananchi. All that we are asking for is within our rights. Always demanded are fairness in promotions and doing these promotions on the right way. Officers ranging from all cadres have stagnated for over many years. Till to date, we have had a series of meetings, some of which have gone until the wee hours of the night. But I can assure you that none
we've not had any tangible agreement so far. The only thing we have had is grandstandings, empty promises, shifting goalposts from the employer side. Jopur niang' e kaunti ma Migori dwaro mondo mi kambi rego sukari ma Sony mondo ket chenro makare mar beto niang' mosenyak ka giywak ni e kinde mokalo beto nosebed kitimo e yor ng'eruok. Jopur weko kotelnegi kod Evans Otieno wacho ni gidwaro mondo nienge jopur duto mosenyak mondo beti kendo ma onge weyo ng'ato oko. Bende gidwaro mondo miten kambi mar Sony mondo migi mbolea, kothe mag niang' kod kony mamoko e yore mag hola mondo migi ti godo e pur mar niang'. In 1976 wasebedo gi challenges ma wan god mane nitiere ne chal kama. Iyudo ka niang' ochiek to mondo mi obet niang'i bedo problem. Ang'o miyo mane bedo problem? Problem ne ni joma ne tiye field supervisors kata joma ochung' ne ng'ado ne tong'o niang'. Gitong'o niang' to gidwaro asoya kuom ji. Gitimo gimiluongo ni helicopter harvesting. Ok ing'eri tinyalo bet jirandi to in iweyi. So ma wase address jo management masani ma Sony 2025 mondo mi ka wachako beto kiny michak bet niang' jopur to gima kamano bed maonge. Koro sani wadwaro mondo mi ji pur mbolea. Pur mbolea no ko mi jopur to gima biro timore number 1 niang' biro bedo gi tan maber. To tan maber koyudore niang' kambi biro yuto nikech gine gibiro yudo margi maber. Sukari gibiro yudo maber, japur be biro yudo pesa maber. Inputs dwaro mang'eny nikech be nitie farmers mopuro puothe madongo dongo makata giwacho ni giket jodoyo seche moko dhi chamo gi pesa mang'eny. Ber ka imiyo gi kata yedhe mag doyo, mbolea be onegi ni kambi onegi no. Jopith mag rech e kaunti ma Busia e bwo riwruok mar Namalenga okawo okang' maduong' bang' kayo tan 4 mokwongo mag rech e kuonde lupo manyien mane ochaki e bwo chenro mar lokruok mag timbe jopiny ma yudo kony kowuok kuom bengi mar piny mangima. Chenro no ero mitayo kod chenro mar kony mar okang' mar timbe jopiny mitayo kod jopiny e wi nengo mar $15 itime migepe 3 mochuno kaka pith mag rech, pur mag puothe kod olo pi. Kuom sani chenro no okawo eka 80 ma inyalo medi nyaka eka 100 mabiro bero gwengegi e wi lokruok mar timbe jopiny mar chiwo yo maber mar yudo omenda kaluwore gi pur mag olo pi. So kwa ujumla huu mradi umechukua pesa kama 15 million na nafurahi sana kwa maana hii kikundi cha Namalenga through the Ward Climate Change Committee ya hii ward, wakati tulikuwa tunafanya public participation, waliweza kutupatia their proposal ya kwamba wanataka to rehabilitate Namalenga Pan na tuweze kufufua mambo ya ukuzaji samaki. So leo hii tunashuhudia uvunaji wa samaki, na pia kama county government ya Busia tuko na mipango wa kufanya Namalenga Irrigation Project kwa a technology transfer center katika upande wa irrigation. Na shamba yetu hii, maji yetu hii iko very fresh, kwa maana pande ya samaki hakuna uchafu yote kwa samaki. Mradi yetu hii imetusaidia ya samaki. Ajili ni mradi ya samaki na maji, na tusaidia hata na mboga pale juu tunapanda kwa shamba yetu. Hata vile tumeafisi namna hii tunaenda kuuza itusaidie mahitaji. Jopur mantiere gwenge mag ugwe mar piny Kenya okwa mondo ti kod kothe mopuodhi mar medo yuto magi e puothe. Koloso Machakos e kinde puonjo jopur motelo ne kinde mag pidho cham, Director mar kambi mar Bayan East Africa John Kanyingi oyango ni chal mar kor lwasi ma osebedo kalokore kinde ka kinde e gwenge ma Ukambani koro biro chuno jopur mondo ti kod kothe mopuodhi. Omedo ni kothe mabandia osebedo kakelo lal ne jopur ahinya to e kinde ni ma nitiere pek mar ngima, kendo ka gitudore kod duol mar KEFIS gibiro neno ni kothe mabandia owit oko ma ok yudre e chirni.
Fixed seed, as you've pointed out, is a big challenge to the farmers because it does not only destroy the farmer, confidence in what they are growing, but also you can imagine a farmer going through a whole season with fake seed and therefore they do not get what they were planting for. Means it's an economic challenge. It's also heartbreaking to find the smallholder farmers who rely on this maize seed for their food. So what we are doing is in collaboration with the government, and here I would probably just speak out KEFIS, we run a campaign of counterfeits to sensitize farmers against counterfeit seeds. How do we ensure that our farmers have the right inputs? Then secondly, of course, getting the right input is one thing, but also ensure working with our distributors, our retailers across the country to ensure that, in as much as the seed is available, but it's also accessible to farmers in the right quality. Jo Kenya maonge gi kute mag ayaki nyalo biro chako yudo sindan magayo landruok mag kutego chakre dwe mar adek higani. Marien bag migawo mar thieth rwako ayanga dos 21,000 mag sindan mar Lenacapavir ma ichano chak chwale kauntis 15 ma pachoka e okang' mokwongo kamoriwo kauntis duto makaluo. Kaka Judith Omondi leronwa, yadhni idhi chiw nono ne jopiny bang' sirikal yie chulo nengo mar siling 7,800 ne japiny ka japiny higa ka higa. Ndege ma omolo kar saa 1:30 midhiambo mar tarik 17 dwe mar 2 kendo orwako direkta mar thieth Dr. Patrick Amoth e kind apisas mag thieth mamoko okelo lokruok e historia mar thieth mar ayaki e piny Kenya. Donjo mar ndege ni oketo Kenya e map mar piny mar 3 e Afrika kendo ma okwongo e East Africa ma oyudo yath sindan ni ma itiyogo e gayo landruok mag kute mag ayaki ne jogo maonge kod ayaki. Doses ki counties ma prioritize mwamiyo mwaketo mbele mokwongo gin counties 15 kaka Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya, Nairobi, Mombasa, Kilifi. Then wabro biri face mar 2 mabe kendo wabro timo counties 15 to face mogik wabro timo counties 17. Yiero ma counties kibedo kaluwore gi pek mar kute mag ayaki. Ma oken chanjo, bende oken yath ma itiyogo e thiedho ayaki, ma yath ma ichwoyo ne ji ma ichichni nyalo gamo kute mag ayaki, kendo en mar geng'o donjo mar kute gi e del. Dhongere dende ni pre-exposure prophylaxis. Piny owacho ochulo nengo ne ma en 7,800 e dos 2 ne jakenya ka jakenya, mano higa ka higa, kendo tij jakenya en chupo mar yudo sindan e ute thieth mag piny owacho chakre dwe mar 3 higa ni. Jakenya mora moneno ne en gi risk ne onyalo nwang'o kute mag ayaki to en HIV negative, onge discrimination. Pesa ma sirikal mochung' ni idhi adhi osiptal to kama e chenro mikawo ni dwa tiyogo to ibiro yude maonge gimoro mibiro chulo kowuok e ofukoni. Yadhni ma oyang kaka Lenacapavir, mana kaka yedhe mamoko, nyalo kelo dang'ni e del, mak mana ni ok en dang'ni ma okalo tong' kaka direkta mar thieth lero. Yath mosetim ni chenro ng'icho maber kendo en gima osetigo kuonde mamoko. En gima safe, onge gima onyalo timo mana minor side effects. Kochwoyi sindan inyalo winjo rem, kama ochwoyi no kanyo nyalo ili matin, onyalo kuot matin, inyalo ng'ok kata inyalo winjo ka idwa ng'ok, inyalo bedo constipated, no major side effect. Kaka yo mar geng'o onge mar nok mar dos mar yedhe gi e kinde mabiro, migawo mar thieth koni gitiyo kanyakla kod riwruoge pinje maoko kaka Global Fund, kaachiel kod sirikand piny Amerka, e riwo omenda manitie mar nyiewo yedhe gi higa ka higa. We signed the cooperation framework with the US. So going forward, the financing landscape all over the world has changed. And a lot of interventions that we are going to implement will be from our own domestic resources, be it in HIV, TB, family planning, immunization. And that is a discussion we are having with our colleagues at the National Treasury. Donjo mar yadhni mar Lenacapavir pacho ma jo Kenya dhi yudo maonge chudo mora mora dhi kelo lokruok maduong' e thieth mar ayaki, ahinya to ne counties ma kaluo ma osebedo ka telo kod kwan mamalo mar ji man kod tuo mar ayaki e pacho ka.
Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom mine mag duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi osiro jatend duond burano Oburu Oginga kaka jatendgi. Minego eko manotimo romo e kaunti ma Nairobi bende nosingo machako manyo ombulu maneno ni jatend piny William Ruto oyier kendo e yiero ma 2027. Jaod bura ma Makadara George Aladwa nomedo paro ne jokanyo mag ODM kod johera mag duond burano ni sirikal manywanda ema ne moluor Raila Odinga owegie kendo yiero maduong' biro yudogi mana kanyo. Aladwa bende nonyiso siso mare mar laro kom gavana e kaunti ma Nairobi e yiero mabiro kendo kwayo jatend piny mondo mi one ni ODM ok owito kombe magin godo sani. Jakom mar mine mar ODM e kaunti ma Nairobi Catherine Okoth mzuri mahali ODM iko na MP iko na MCA tuwachiwe hapo. One was support broad based. Gimomi was support broad based. Baba nowe wakanyo. To kanye mawantie. Ma president marwa en president William Samoei Ruto. Was supporte. To mine wa makaegi. Sani wadwa dhi piny grassroots. Wachak manyo mbulu mar 2027. Onge kaka wanyalo yombo kwa ka mbulu. Jodak ma Nairobi okwayo tend kaunti ni mondo oket ikruok makare ne koth mapek mosechako chwe e pacho ka kokalo loso odundu mag pi kod minyaga kaachiel kod keto teyni apaya mayudore e chuny bomano mae kaka ne giloso. Boma Nairobi, apeni chalo nade. Bende odundu mag pi ler mar konyo kinde ma koth biro chako chwe. To bende teyni ni kare. Magi e moko kuom paro ma jodak ma Nairobi ni go e chal mar wuoth e boma ni. Barabara za Nairobi mingi ni mbaya kwa kukosa drainage. Especially ukiingia kama hii barabara ya Valley Road, hii kulikuwa inajengwa na wanajenga kama hii na expressway. Hiyo barabara ukinyesha haikuangi na drainage. Uwezi pita hiyo barabara, especially kukinyesha immediately uwezi tembea. Kenyatta Avenue, unaona kapo kwa Superior Plaza. Ukiona kwa watu wanafanyia kazi hapo, mvua ikinyesha maji karibu ingie kwa nyumba na ni CPD. Hiyo nyumba imejengwa juzi, haijakaa. So ni kumaanisha drainage ya Kenyatta Avenue ni mbaya. Ukiona CPD pale kwa commercial, kwa hii nyumba ilikuwa Taskes kitambo, hiyo barabara kukinyesha uwezi tembea hiyo barabara. Mimi tafuta mtu akuvukisha. Ukiteremka pale Riverside, pale Lescos, kukinyesha watu wanavukanga na mkokoteni. Na unaona Nairobi River iko just near. Lakini ukivuka ukinyesha ni kama hizo plot za hiyo area wanafungurianga sewage, after kunyesha wanafungulia sewage. Ukiangalia barabara zetu leo, they are no longer safe as they're supposed to be. Kwa sababu watu wamekataa kabisa kufuata sheria za barabara. Hata ukiangalia wakati watu wanavuka barabara, unakuta hata unaona gari zinapita wrong side, pikipiki zinapita wrong side, mpaka inabidi mtu aweze kuingia kwa katikati ya magari kama kupenya kind of, which is very wrong. But only if people could be able to follow the rules za barabara, hiyo ingekuwa kitu cha maana sana. Now the other thing ni kwamba mimi kama mkaji wa Nairobi, ningetaka serikali iweke mkazo especially kwa sababu ya sheria za barabara, na pia watu waweze kufunzwa mpaka kwa TV zetu mambo ya sheria za barabara, what to do and what not to do. Kwa sababu wasipofanya namna hiyo, kutakuwa na very many challenges. Look at even our drainage systems. Kumenyesha mvua kubwa sana jana. Nimeona mpaka kuna gari ambayo zilikuwa zinatumbukia kwa maji. So risk za pedestrian, risk za wale wanatembea na mguu ziko mingi sana, na unless serikali yetu iweke mikakati na mikazo mingi, kuna very many risks as a pedestrian mnapovuka barabara za Nairobi hapa. Pia kwamba na in fact that opportunity if it should arise right now, ndamwambia tuweke sheria na mikakati mizuri ya watu ambao wanavuka barabara, because unaweza weka zebra crossing, lakini kusema ukweli sijai kuona gari za Nairobi zinasimamia zebra crossing na watu wapite. Hapana, naonanga tu zinapita kwa zebra crossing. Hata mtu anaweza sukumwa kwa zebra crossing, gari na kusukuma na iko kwa zebra crossing. So if I can get an opportunity, ningemwambia kwamba sheria ziwekwe na mikakati ambayo watu wote wataifuata.
it is very important kwamba tujue kwamba Kenya ni nchi ambayo inakuwa sana, na the way things are, venye mambo inaenda vibaya saa hii, in future itakuwa very bad, very impossible to manage them. So for now the minister wa transport anataka na kujua kwamba asipoweka mikakati itakuwa ngumu sana kuimanage in the future. Kuna barabara gani labda yenye unaona ni mbaya sana, labda haijatengenezwa vizuri ama drainage yake si mzuri, yenye unadhani county government ya Nairobi inaweza kutengeneza? Kama Kawangware, nilikuwa Kawangware juzi, niliona kuna barabara fulani ukiwapo Kabiru, niliona hiyo barabara haiko sawa. Sasa tulikuwa tunaomba wanaweza tuundia. Pia lights huko niliona kuna shida pia. Yeah. My name is Carlos Kiplagat, resident of Baringo, currently is living in Nairobi. And as a concerned resident of Nairobi, I am concerned about the people living with disability na visually impaired wakati wanavuka barabara. Mimi mwenyewe and other pedestrians, we are struggling to cross streets and roads. Na sasa nahofia hao watu wako na changamoto. Naomba county government iweze kuinvest in data collection kwa hizi mabarabara zetu for pedestrian safety, kuona kuwa kuvuka kwao kwa barabara iko salama. Wa invest kwa data collection, kuona intersections gani watu, magari na watu wana struggle kupita. Mago mokukumparo majodak ma Nairobi ochiwo kagidwaro mondo county ma Nairobi omed keto kenge makare mare ni apaya ni kare, arita omedi kendo teini duto mantiere chungbo mani oketi mare ni gitiyo kendo gikonyo jodak. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e chuny boma ma Nairobi. Kawuono en chieng' tich adek ma Saburu mayango kinde mag tweyo mag ndalo 40, lamo kendo konyo jok mochando mantiere kind jokristo ma kanisa ma Jokopere. Kata kamano en kinde ma iparo godo sandruok mane Yesu okadhe motelo ne tho kaachiel kod chier mare. E kaunti ma Nakuru, jokristo nowuok oko kar romgi e misa mokinyi ma Saburu, ka misa machielo igeno ni biro tim kar saa 7 mar odiechieng'. Tunapojitambua tunaangalia ni wapi ambapo basi tumepotea, sasa kwa tumeatenda na tuweze basi kuzinyosha njia zetu. Sasa labda ni kama chakula unapunguza kile kiwango cha tunatumia. Kuna wale ambao kama nyumbani mkasima ya kwa pande moja waweza kutumia mwingine. So you decide to reduce. Na kile vyakula vya nasi tunaamua kuvipunguza. If you are having the 3 meals in a day, you can reduce it to 2. And of course now what you reduce wasaidia basi. Sio kwamba kuna wale wengine ambao asubuhi hali mchana tunaendaje atumii, ikifika jioni anakombaini hivi vyote anafikiria ile mvua ni jioni. Sio hivyo. Kama umejinyima basi kila mtu umejinyima itenge usaidie ile ambaye hajue inafanya kazi. Koro wadhi achiel kachiel nyaka Holy Family Basilica Nairobi mondo wang'iane kaka chenro dhi nyime ka jokristo ochokore kuonde lamo mopogore opogore e piny Kenya kod maoko mar yango chakruok mar ndalo tweyo mong'ere kaka Lent. Kawuono en nyasi ma Saburu, ranyisi mar chakruok mar kinde mag tweyogo. E kaunti ma Nairobi ka misa obagi e kanise mopogore opogore kama oting'o Holy Family Basilica, kama koro wadhi achiel kachiel mondo wane kaka nyasino dhi mbele. Who is unrelentless God, maybe even we think at times He is unpredictable. While the Holy Scripture teaches us that this God is very different. He's merciful, of great compassion, the God who wants to receive us. Today, as we enter into this season of Lent, it is a moment of
conversion and of mercy. And maybe, even though maybe you already have gone to confession, even here today, you might look into your heart and try to figure out where would you desire that mercy most? Where in your life would you really want somebody to tell you, dear boy, dear girl, dear son or daughter, it's okay. I forgive you. It's okay. I know what has happened. I know that you have done wrong. And I know also that you suffer because of it. It's okay. Let's start with a clean slate. I would like to read you from a text I received this morning from a parishioner after she had come to Mass at our place that Magnani wrote. She herself has been all over the world, working here and there, very staunch Catholic. And she writes, on Ash Wednesday, our foreheads are marked with ashes, and in contrast with Matthew chapter 6, our fasting and our... Mago ne nyasi mag saburu matimore Holy Family Basilica e kanisa ma Kopere boma ma Nairobi. Ka wadhi nyime en ni jaod bura machon ma Migori John Dache Pesa okone josiasa ma kaunti ma Migori mondo were kod siasa mohiu ma bende oting'o koda weche mag agoko mosebedo katimore e alworano. Kanoloso e wach makamano, nowacho ni siasa mosebedo katimore mag agoko e kaunti no ok en gima kare. Pesa wacho ni josiasa manoyiero onego we mondo mi thuolo mondo tine jopiny, kowacho ni joma dwaro lemo go eko mondo ohore nyaka chieng' kinde ma kampen. Owacho ni siasa mar koko osekelo lal e kaunti ma Migori, ka bende okone josiasa mondo we tiyo gi rowere e kelo koko. Jaod bura machon ma Migori ni bende komachielo wacho nodhi laro kom gavana ma Migori e higa 2027 kokwedo weche maliekore nodhi laro kom Senate. Die functions mag siasa giting'ore mitoka achiel, giduogo mitoka achiel, gi share the same platform, ng'ato wacho mana pache. Kositieko wacho pache to dok mitok nyawadgi nikech no gidhawo e siasa. To makoro timore ni makoro en mana lweny everywhere. Aparo ni jo Migori are tired of that. Ka in gi problem gi ja siasa wadu, okuro mondo goru kodi jariyo mondo wane ng'ama strong kudwan mondo unyiso mano. Ang'o mi utinye gi nyithindo gi mondo gigore e liete mondo gibed gi enemies komoko ni gibedgo. Omiyo sama lweny obedo e town ni ok wawinj maber. Ji mang'eny mohinyore sani iyudo ka ngima ji moko adek olal. Ji mohinyore mene osalo dhuro. To magi onge nyathi ochilo kata achiel. Onge nyathi masara kata achiel. Omiyo adana wachnegi. Andara ni mondo giwinja maber kabisa. Ma en Ramogi TV, to magi gin weche manyien mag migago. Wadhi e yweyo mokwongo. Kapok adhi e yweyo, aneno ote mari Pascal Olajo gi Pauline Pascal. Wacho nunen weche manyien ka unie dala ma Nyasore School gi Daniel Mboji, Bernard Asewe duto mag Basi Village. Kaito migago nenore maler mano Morris Dianga Wood Kamgudho Republic. Iwacho ni Milton aneno Ramogi TV maler, to achayo wach Sifuna gi Babu mane pache. Kaito Lijo Koth Maro yani Masai wacho ni erokamano ne sirikal kuom keto chanjo mar ayaki ne jochode dhi neno maber. Machielo bende wacho ni waneno matek Homa Bay ka, Nyalunya School Kagan waonge stima. Wadhi e yweyo, kik idhi mabor. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka monga jwang en odiochieng' mar yuto mari.
Chieng' tich adek nyakoro Mgajuang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakoro Mgajuang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Mgajuang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Yawa. Dreams don't fade. They just need a little help to shine. Zenka, the financial spark igniting your dreams. Sunflower en akit cham ma okdwa tich mang'eny. Bende okodwa pesa mang'eny. To yuto ne to ber. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamithir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Machiegni kendo, tweyo mar dwe mar Ramadhan ochakore ayanga kawuono koganda Jodin Salam Mombasa dwaro ni sirikal mondo jiwa rita ahinya seche mag otieno. Jatend din kanyakla ma jo Salam okwayo jo Kenya mondo ti gi kindegi mar paro jomochando ahinya to e sani eri makech koro kayo oganda. Komishona mar obila e kaunti ma Mombasa Mohamed Nur Hassan omedo wacho ni giseloso komiti makende mabiro ng'iyo chenro mag arita e alworano. Kama tulivyosikia mitaa mbalimbali, kuna watoto wanatoka wakipakata watu mapanga wakizunguka. Yote hayo tunaomba serikali iweze kusimama thabiti kabisa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuswali tarawehe na tupate usalama, kwa sababu si tarawehe tunamaliza saa 4 saa 5. Itaonekana vibaya sana kama leo tunafunga sisi tumeenda kuswali tarawehe alafu tena mtu anatoka nyumbani, unakuja unafika nyumbani umekatwa. Muislamu inapoingia kuanzia saa 2 mpaka saa 4 saa 4 na nusu lazima kuna ibada zingine zinaendelea misikitini. Kwa hivyo ningependekeza pia katika serikali yetu pia ili iweze ituangalie swala la usalama, sababu pia kuna vijana, kunao wahalifu, vijiji vile ambavyo ziko na drought at the moment kama huko Moyale area Tana River, kuna watu hata kutafuta mili ya kula pia ni shida. Mtu akipata mili leo anaweza kaa siku 2 siku 3 ndio akapata mili. Sasa sisi kama waumini wa Kiislamu wakati kama huu wa kuwafunga tunatakikana tukae tukiwakumbuka wale watu ambao wako kwenye drought kule kama Tana River kama wapi. Na tumeweka operation order na tumeambia sub county committees ya security wapange askari vizuri pale wanataka reinforcement tuko nazo kuhakikisha kwamba mambo iko sawa. Hatusikuwe na tatizo lolote kama kwa mwezi wa mtukufu wa Ramadhani kama tulifanya mwaka uliopita. Ile ingine mambo ya traffic management tutafanya closely with the county government, hasa area hiyo Makadara, mnajua na kwanga na jam, kuhakikisha kwamba kuna
ile enforcement team ya county. Jopuonjre kar chung' od bura ma Changamwe Mombasa nochako chenro mayudo tiegruok ewi wach jiwogi wach jiwogi ewi weche mag somo kendo tang' gi weche makidek rwakogi e timbe mag njore kaachiel kod tiyo gi yedhe mamero ji. Jaod bura ma Changamwe Omar Mwinyi ne ochako chenro ma kamano mana ndalo machuok bang' komanda mar obila kadho Adnam Chupi golo chik ne obila mondo chiel gi magina jogo mitudo kod timbe jore. Romo no manobagi e Magongo Hall ne okelo kanyakla jopuonjre mawuok e skunde mopogore opogore mag secondary Changamwe kaachiel kod jolony manojiwo jopuonjre go ber mar somo kod midhieche matimbe njore kidek kele ngimagi. So if the students are engaged in education, then there's no room for such things. And we also need to tell ourselves that the only way we can compete with the rest of the world is by engaging in education, in investing in education. That's the only way out. Otherwise, if you see gangs operating anywhere, it means they have discarded education. They have actually given education a backseat and concentrated, of course, on things that, of course, bring us to this kind of, What I've encouraged them to be is to be resilient, to be determined, to believe in themselves, and always work hard. Those are very important aspects in life. For you to advance in your career, you need to be doing all that. To all students who are maybe watching or listening, I also encourage you to not give up on yourself. I mean, life happens. Don't look down on yourself. Always continue working hard and believing in yourself. The learners got the opportunity to learn and to be motivated on the importance of striving, working very hard, despite the challenges that they may have. It doesn't matter where they began from, but they can make it in life. I got this wonderful book. I love this one of them most all, of Girl Child. I am really motivated by the author and about girls. Medruok macha ne kaunti ma Laikipia pod medo kelo midhiere sekta mar somo ne jopuonjre manyiri ka thoth gi kinde ka kinde koso omenda mar ng'iewo taulo mag ria. Koloso e kinde manochiwo taulo mag ria e gwenge ma Nanyuki, jaod bura ma Laikipia Jane Kagiri noyango ni nitiere moko kuom gwenge ma nyithindo manyiri pod tiyo kod oboke kendo mano nyalo hinyo ngimagi. Kagiri oyango ni kokalo e omenda mag ngaf obiro chiwo taulo mag ria e skunde duto 290 mantiere Laikipia mar neno ni nyithindo manyiri oyudo thuolo makare kod mago ma yawuoyi e kinde magisomo. Tuko na program ya kuhakikisha all our girls wako na sanitary towels because saa zingine tunasahau there are people who struggle. Kuna sehemu katika Laikipia County there are students who use leaves, wengine wanatumia vitambaa, wengine wanakosa kwenda shule siku 5. Ukifanya siku 5 kwa kila mwezi, in a whole year that child will have missed school for almost 3 months. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja tunafanya ili tuhakikisha wa girl children go to school, wanapata elimu na wanapata masomo vile inavyotakikana. So I look forward to completing the whole Laikipia County tour, visiting all our schools and even mentoring our students and telling them we believe in them and we know they are going to succeed in their education ili nchi yetu iendelee mbele. E chenro mar ng'e gwenge wa kawuono warango sigand gweng' Malung'a mantiere kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo keto elero. Nyakora Mogia Juang machiegni kendo telo machielo. E chenro ni mar ng'e gwenge wa jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Kisumu kuma oluar e gweng' ma ong'ere ni Lung'a mayudore e sub county ma Seme. Ka iselimo kata iseneno kama ondik ni Lung'a, ang'o mabiro pachi miparo ni dinemi chak kamoro kata gweng' ni Lung'a? Nyakoromogi mokwongo wachako kod twak achiel kod jodak makae ginyiswa ni to ginto pachgi chalo nade kotenore kod nonro mar nying gweng'ni ma Lung'a. Ne en kama itime sport, ne en pap moro ni iluonge ni pap Kouko. Pabno ni goyega mpira to nikech en kama oling'ore, kama ling'. Nyingno koro nodugo ong'iyo ni Lung'a nikech koro ne wasebedo ka koro en ji ong'iyo ni Lung'a nikech wayudo ka koro ji oriwore gimoro achiel
wabedo gimoro achiel, dhoudi gi te gimoro amora ma gitimo to gitimo kamoro achiel ma gilung'e wigi. Nawinjo ka kwarwa ne wacho ni lunga ka gimomiyo ni iluonge ni lunga ne en kamoro manolung'ore kendo ne jodongo ne riwoga ka, ji ne riwoga ka go mpira. Koro en kama noriwo gwenge kaka ka wachiegni gi Kakelo, Kolunje gi Kaila. Koro mae ne en pap mane ji goye mpira. Koro kane kanyo nosebedo kama ji rome, koro ne gichake ni lunga. Nochak ni lunga nikech nolung'ore. Kata ka ng'ato nochako dongruok, to dongruok ne nok dhi maber. Dongruok ne nodok piny. Koro mane momiyo ni koni ni lunga olung'ore. Bang' winjo paro mopogore ma jodak ma alwora ni malunga oselieko kotenore kod nonro mar nying gweng'ni. We koro wawinja nena adieri motenore kod kuku mar wach ewi gima omiyo ne ochak kae ni lunga kendo kaka ne ochakore. Koro godegi gima omiyo koro nomedo ridore kabisa ni lunga. Ni nitie jaduong' e dala kae ni miluongo ni Andrea Ila. Andrea no kwany gi misungu miluongo ni Dr. Obli manobiro Maseno kaka jamisen. No kaw Andrea kaka jatelo mar Joseme. Koro Andrea no dhi Maseno. Gibet kuro ka gitudore buche mane gitimo kuro gin gi jaduong' moro ni Isayo Ngonga ma ja Seme ka Dipir. Koro ka giyalo kuro nochopo odiochieng' mane koro misongo dwaro ni mondo sikul obiye gweng'. Koro Andrea kaka ne representative mar Joseme nomiye thuolo ni mondo bi okel onyon low kama oneno mondo onego gerie skul. Nikech by then ne nitie chokruok mane giyalo Maseno to gibiro gichano miegi mondo gilosi. Andrea noseloso ma ji oloso kanisa kama ji odakie koluorore kalamo Nyasaye. Koro jogi nodak kanyo, ng'ato kato adala gi ugedo kanyo ma kanyo noger moluore kama. Niluongo kanyo ni kar joma nyiri niluongo ni Makai, nyiri modak kanyo betie. Chuo bende ni kod simbagi. Koro kane gi misungo biro nwang'o ka dak nober kendo chenro nober kaka gipuonjo kucha. To wacho ni sikul to koro ok dang' wakel ka nikech got oluoro u. Onge kama material mabiro tiyo e skul biro donje kata jolimo biro limo skul. Ma sikul noaka modhi Ndiru. Andrea ma koro nodhi oloso kaka igero skul no Ndiru nikech kacha koro ni ndara nyalo chope. Koro wachno nomiyo jowa duto temo daka nowacho ni lung'ruokwa ni omiyo sikul obayowa. To nene joma nodakie ne luonge ni lunga, to gima omedo jiwo nyinge no ni koro nomiyo sikul obayowa, momiyo koro bedo lunga. Kano osebedo kamano to bet koro gimomiyo nyinge Oenea en chironi. Chironi chon niluongo ni pap kouko kata dogna. Dogna no tiende ni kech moro nobiro, kech maliyo. Koro kech no ne mon ka gine ni aya to nyani dobna kech nyar ng'ane. Ni to koro in mari midugona ta anto mara anto ni ing'e kaka nyanindo we dugona. Ema nomiyo ochak kae ni dugna, to kane owe nying ma dugna no to koro lunga cha. Koro kane bedo chiro ma koro nochako bet chiro. Koro ne jodongo nodhi obedo wuonena mowacho ni sani to kar ka ber mondo wachaki urubna lunga ma mondo riwe duto. To gweng' malunga humbe landore kod weche kata timbe mage. Kaendi e kama ne wach Nyasaye ochakore. Lunga waka wang'eny gi maembe, to wapuro bende, wapuro muogo, wapuro njugu. Koro yudo ka diere ma wapuro njugu no, tiyudo ka ji kuonde mamoko to biro kawo, kata maembe be ji nyalo waka moro to biro kawo. Chon ne wahero sports. Kar ka ne en kiwanja mane gwe mipira. Kama wabede ni tema kata nagoe mpira minga mabedo ja mpira mobine na wuotho karabam. Kane go pira e pap ma kama wantini ne pap duto te nyaka tung koja nyaka koni. Ni go pira. Udi mago hala no ger kam na matindo moko mag lum. To ne ji go pira ka.
To gin dongruoge mage ma gweng'ni malung'a osenyuolo ne jodak ma alworani? Dhano osebedo ka keto structures gi udi ma modern sani minyalo lokie. Kunde bende nitiere machiegni, wan gi Polytechnic ne nitie mana gi ot achiel moro chon. Sani kinyalo dhi tinyalo yudo ka sani wan nyaka gi hall kanyo moseger maber. Mano bende wanyalo duoko ne county government kuom wachno. Ne gitimo maber kuom ketonwa gik machal kamano. Gik ma osetimore nyaka nater ka, nayudo ka pod en bungu, ne en pap ndara ne onge. Koro dongruok maneno ni nderni obetie. E kinde mane pod en pap kouko cha, ni yeng'o mane tie yien. Koro no odhi. Ema koro kama waneno go lokruok, waneno ka koro bocho biro. Sitima ne onge. Monda wachnie, an onyuola ka kata mafuta ma pod onge. An gi higni 80 sani. Ne waliel gi chung mag bel modindgi emiketo. To ot mach ok rum, ena mach musiko. Eka koro mafuta ni odogo bire gi tach nyangile no. Miwacho. Koro bang'e to sitima koro tunyo biro, sitima to biro koro ka duong' asekendo. Gima neno kar kae, maneno ka ma odongore to bok odongore ahinya, sikunde ma wan godo ka kaka Polytechnic ma nyithindo some, to ok wane ka nyithindwa go somo ahinya nikech ok oti maber. Nyithindo ka oko gina nyithindo me area de. Dongruok ma wan go Lunga ka. Kum sani koro wan gi dongruok ni sikul mane oyombo wano nyocho duogo ka koro en primary. Entie kendo nyithindo some. Dongruok machielo ma wan go ni Lunga ne ok ndara nyal bire. Ma jaduong' no ma wacho nyinge cha. Ema no okuongo po ndara koa Magwar mokadho ka manyochi koro nyochier nyaka yago kama ulo baro go kubio kan. Mara machielo ni ndara wa Magwar modonjo ka. Moro bedo wa Miranga modonjo ka. Koro mano achiel kuom dongruok malure gi moayago ma koro jaduong' no loso. Kata obedo ni jodak malung'a kwano dongruoge 1, 2, 3, rem kod kwayo mage magin go magineno ni ka omed kel e alworani malung'a, to gweng' malung'a biro dongore mamet ni chal kod gwenge mamoko. Gima wan go gi chandruok en apeyni. Nikech e diere machon jalendo diere machon ni yudo ka ndara mineno piny kanyo no ne ndara ma geche ne ringe. To sani koro e ndara ma kura apiko kende manyalo ringe nikech ndara rach. Wacho weche mag insecurity kanyo bende rach nikech dhano temo ni mondo olos market obed maber, to nikech weche mag kuo ka nitie kamoro to kanyo ok nyal dongore. Siptal waonge go nitie mabor. Koro ka wanyalo yudo siptal moro machiegni within Lunga wa ka to wanyalo winjo maber. To gi chichwa ka waonge gi sede chichwa ne. Koro wagombo ni sirikal mabiro olosnwa sede mondo watim nade, mondo kata ka koth chwer to kwadang' ne gik moko koth gonwa. Walung'ore nikech pachwa be pod olung'ore te wang'ni. To aneno kuterowa malo. Wang'ni te aneno kuchako chirowa, wabro bedo malo saidi. Gik mwaremo ng'eny. To tin wakwan gi akwana kata jowadwa osekwano gi kamano. Waonge osiptal. To waonge pi. Stima waonge go kabisa nikech kata marwa man kane en achiel to koti maber. To gi Ilunga ka mier mang'eny be onge stima. Koro mano be wakwayo ni ka sirikal nyalo yie to kelnwa stima machiegni mondo stima obed, nikech iyudo ni sama koro bedo mudho to gigewa ma wausogi iyudo ka samoro imonjowa gotieno nikech onge ler. Chandruok ma wan mogik ni osiptal wan go malo e got kuchuchu kama iluongo ni Miranga tok godno. Koka wan go osiptal moro tok godni iluongo ni Rata. To moro matin dispensary moro biro toke Kawnyinjo. Bor. Maka koro dhako wacho na dwa nyuol sani to saa 3 kata saa 4 otieno. To kaka ichopo osiptal. Chandruok machielo en pi. Osepuonjo ji dieo e gweng'wa ka. Wan ga ora kopong' to dhi to ka pod entie to mol. To kaka itiyo kode mochopi, ng'ato loko gima rach kacha to ng'ato tuomo gi kae ni madhi chamo. Koro mano kelo thagruok. Omiyo wan gi chandruok mar pino osemiyo wa tho e yo momedore.
kada ni awanyalo yudo pi makaka koro Nyasaye loso ni kunyo pi kata inyalo ywa pi koa kamoro da wayude pi mangima. Mana kamano nyakwara mogege kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chendo ni mar Ng'egwengewa. Amor nikech sani ka ilimo kata ka iwinjo gweng' miluongo ni Lung'a to ing'eyo gimomiyo Lung'a nobedo Lung'a. Omiyo kik idhi mabor, medekete mane wang' jowi mare mar Ramogi nikech asingo kendo ni juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano Millicent kuom miyowa sigana mar Lung'a. Wan be wadhi e yweyo kwaduogo to walung'o weche manyien. Jomani janeno marwa wadwa wuoyo kit pith mar sunflower. Sunflower en kit cham ma ok dwa tich mang'eny. Bende ok odwa pesa mang'eny. To yuto ne to ber. Kosegol kodhi. Ma kodhi onge to koro mae dhiang' chamo kabisa kendo inyalo rege. Koro ne wan kod colors adek, ma purple, marateng' gi marachar. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek. Weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen Nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo.